Oyawre nyakwara Mogejwang kamora mora ma intiere okinyi makawuono en okinyi machielo majaber mar chieng' tich adek tarik en 29 dwe mar 10 higa mar 2025. Kamora mora ma intiere okinyi makawuono ageno ni chiew maber kendo machiegni e chenro mar piny. Ber kodo nyaka giko nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mogejwang pile ka pile piny karu to rugi mage bureka en mana koth makoni kod kocha gweng' mintiere hakeni kor lwasi chal nade. Waroki ni machiegni e chenro marwa kaka pile ibedo kodwa nyaka giko mar chenro makama mabende jarumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'ao. Nyakwara Mogejwang ng'ino mar michio makare kamoro moro ma intiere Nairobi kae gi alwora mare koth nitiere kama intiere to chal nade. Okinyi makawuono beto ng'ich ka iwuok iting'a umbrella mari ki koth goyi kanya deni moro aneno ka koyo cham godhiambo. Odiochieng' manyoro to koro gima jopiny de time onge nikech wili gi umbrella koth ne opoyi mavulo kiting'o gigi poji Nyakwara Mogejwang chieng' bende nyabedo mathoth mawang'i tinga mabul moro matin e bathi ok ing'eyo ni odhiambo ne chopni e yo machal nade kata ng'iyudi kiwuotho kata kisechopo ot gik mathoth timore. Ageno ni in makare kamoro moro ma intiere japuonjre madhi timo penj isewuok isedhi e sikul kata ng'ama tiyo isewuok ine ndara ine romo gi TV okinyi makawuono puoch gi pak ogoni erokamano ahinya kuom kete kar kae ng'wono ma Nyasaye omiyo chopo kae kawuono in bende oumi odiochieng'ni mangima ka ichako kendo mondo mi chake gi chir ng'ama bende dhi bedo e yo makare. Nyasaye mondo mi otelni gi oduto michako kawuono arwak machiegni e chenro mar piny kod mbako romo nyinga Cleophas Oluoch Joyce Mokanya kod mukiewo nyaka Chisango machiegni. Cleophas ichio nade? Joyce achiew maber mana in amba chiew makare jiwo jino tinga mabul. Iting'o mari nyoro Ating'o an maroka kosa. Ojago chwe ka inot. Kata chieng' rieny kata koth chwe to nyaka ting' mabul. Bige seche moko chieng' nyalo bedo mang'eny to bende oresi. Koth kochako to bende oresi. Wacho ni mabul inyalo ting'o odo kinde duto. Kamano Sharon ichiew nade? Ana chiew maber. Achiew makare. Iwacho ni kida test yie kata kida temo yie mar ng'ato. Ok dipo ni ilemo mondo Nyasaye okel koth to kiting'o umbrella. Wuotho gi umbrella ino kanyo ikia ka koth dhi chwe kata ko dhi chwe tin mise lemo ni Nyasaye konyowa gi koth. Nyasaye kelo koth to idiko kikori. Koth ma ilamo cha chak goyi laptop nitero ka fundi okethre ikiere lwar ionge mabul gik mathoth jatemre. Sechego be koro ichako lamo ni koth odoge piny chieng' obi. Chieng' be kobiro bende chieng' wang'i migombo koth koro tek. Asebudho kapok aneno ga koth machwe kod mil polo mager ahinya manyoro godhiambo nong'eny ahinya. En geno mara nokokelo midhiero ne jok moko. Gino jok moko luoro makonene ka koriadre dichiel kama en odhi pondo. Gino be oseyudi kioro pi? Timno ta onge go. Utime ka julu. Ioro pi nyalo bedo no kitu gi pi. Ioro pi ni pi oula no yudi samoro ka ni dhi kumoro. To mil polo ero sechako tiwinjo mana twatwa. To kalore gi sigara mokoni mang'eny owuogie. Mil polo ko yudi pi kanyo to bro chwadi metho. To be wacho ni ati ng'ama goye ok onega light no. Ok ine light no in kogoyi to. Kata mana kine boyien ni wacho ni kikibede boyien ka koth chwe kin mamoko. Dong wanyisi ni Nyakwara Mogejwang chenro montiere godo kiny makawuono bang' ma Nyakwara Mogejwang Joyce Oduor omi weche manyien ibedi gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiew. Nonro mar gazeta biro bedo ka kilo ni chakre saa 12 nyaka saa 1 mar okinyi. Gazeta okinyi makawuono Standard gi Daily Nation gimulo mana wach yiero maduong' ma bende biro bedo katimore e piny Tanzania odiochieng' makawuono. Ineno kanyo Standard ondik ni Samia versus Suluhu. Joyce ang'o mok timbre piny Tanzania? Nyalo bedo ni kaluore kod kaka telo mano mar piny mar Tanzania osebedo ka thiro duol mar jogo ma pingo piny owacho emomiyo sani koro ka gidhi e debe to kata jo piny Tanzania sani koro gihum nono ok gimor ahinya kaluore ni demokrasia mane Julius Nyerere okedo ne nyaka sani koro onge. Ne giparo ni kinde mane Samia Suluhu odonje telo higa mar 2021 bang' tho mano mar jatend piny Tanzania machon mano John Pombe Magufuli. Ne giparo ni Samia Suluhu bro bedo ka konyo piny Tanzania e keto wechego mag demokrasia yo makare nikech kinde mane odonjo mokwongo ne oketo lwasi maber kweth mapingo piny owacho ne okelo gi machiegni joma kedo ne ratich oganda bende ne okelo gi machiegni. Kata kamano tanga noloko. Sani wang'eyo Tundu Lissu jatelo ma en otelo ne kweth mapingo piny owacho entiere jela to ji dhi e yiero gino makoro okete apane gimomiyo Standard okete ni Samia versus Suluhu matene ni en ma etielo mokwongo ma seche moko jo piny Tanzania bro bedo ka yiero jatend piny mamiyo mokwongo e pinyno.
To nyakorom ga juang bende duche manyoro nwaneno kanyo ka joked ne ratich oganda hinya mawuok e pacho ka kanyakla kod mawuok e piny Tanzania bende noloso kotende kod yiero makama Cleophas bende duche manyoro natang'onwa kanda moro kiwuok nena barabara nena yo mane chama pichni mag Samia Oriedo nyaka tu githoth mano kirango Dodoma kirango Arusha kirango Dar es Salaam gipangore ndara iwacho ni iwuok doja ni gimi kwongo neno to mana piche mama pichni mage kitieka ne tiraro kod billboard maduong awacho ni kare koro kiseng'eni in kedi ni midhi bedo kacha onge kar miket billboard iketo gik mathoth ahinya donge nyako ser jopiny nyako lomb jopiny mar mondo mi jopiny olut ne ombulu nikech ka bineno gazet mar The Standard ondike kar kani e bombe mopogore opogore e piny Tanzania mano kichako Arusha, Dar es Salaam, Moshi nitiere ng'utni moro ma miwacho ni ok en moro ma kawaida minya bedo kata kirange pile ka pile kata kamano wanto wa jo Kenya gima wagolo kawuono ang'eni ka watieko mana warango twak mabende mano go mokwongo kawuono wadhi mana rango ni yiero mar Tanzania keto Kenya kama chal nade e kinde ma bende winjruok osebedo moro ma ok en moro ma dong no nyiso jo Kenya nitiere tije ma jo Kenya nek beni timo Tanzania gi mok nek beni gitimo to koro kanyo bende ang'wa okram na jo Kenya kende wacho ni jomoko mok gin jo Tanzania angi bedi kata ka gitimo yo machal nade iwacho ni mago bende e mise manoket kod jatend piny no mokwongo Mwalimu Julius Nyerere kata ka mentiere bende poni sani omor nikech jogi dhie yiero ka mokwongo gintiere gi wacho ni fear silence kod inevitability kama intiere kar kae en koko ma poko yangi ntiere luoro ma bende ntiere kar kae ni tang'o madhi timore to kiero to nyaka sani nyaka gichom yiero no kendo girang kaka gidhi bedo kacha ka gibiro en gimoro morito winjo dhi bedo kaka jolony e weche mag dongruok mag pinje maoko kod weche maoko tudruok pinje maoko mondo mi wanone kendo warange iwacho ni ohala ka ochunge boda keto piny Kenya kama chal nade kinde ma magi bende timore gitudruok bende mar Afrika ma ugwe riwruok ma Tanzania bende nitiere Tanzania bende wacho ni kamomiye maino en riwruok mag pinje mantiere imbo mar Afrika mano mar SADC kirango koni bende nitiere kanyo EAC kanyo ma ochung' e kindgi kama gintiere kar kae mano sachiel nyaka orom kacha saa 2:30 mar okinyi nyakwara Mugejuang bang' mano kawuono chieng' tich adek ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta kama bang'e kango chopo kanyo saa 3 nyaka saa 5 Sharon Ong'ao bro bedo ka chako kod chal mar fwambo kama bang'e abo bedo ka donjo kod twak mar mondo mi wang'iane kotudore kod kuma ma jatend piny Kenya William Ruto yando wito oko kata uthulo oko mano kuma mane oket kata ma osebede pacho kae mane kumo tongo yiende e pacho kae mano miluong kanyo kod dongere ni ban on logging kata nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto no thulo oko kuma kamano ka koro yiene jopiny mar mondo mi ka nitiere yiende ma osedongo mago manyalo wacho konyo kod dongere ni mature trees ahinya to mago mayudore e bunge obed mano mau mayudore mano bungu mar mau to yiene jopiny mar mondo mi otong' e yien makamano Sharon gi Cleophas na winjo ka jatend piny Kenya William Ruto ne loso e kinde mane oting'o malo kuma kamano ka koro nonyiso jopiny ni kok inyal ninde kitanda ma olos kod yien mowuok mau to bochuni mar mondo mi nind piny kata kamano kuma kamano kogola to obo bedo ka okonyo nade ahinya to jogo matimo ohala mag bau e pacho kae ka koro gibo bedo ka gigolo yien e pacho kae to bende okumo golo yiende pinje maoko kata bau e pinje maoko kabire pacho ka to pani magi duto timore kinde ma bende piny Kenya nitiere kod lek mar pidho yiende bilion 15 golo kuma mar tongo yiena bro bedo ka thiro chenro mag pidho yien kose oyo mano bende penjo mabo bedo kwa penjore an wacho mano mako dhoge ni bilion 15 yiende bilion 15 opiga mar 2035 kapo nono ni wachako tongo yiende sani mar mondo mi yien ti malokre yien mokoro wacho ni osemachuwa ko thuolo maromo nade bende obro nyalo mano penje maduong' nano kram na mbui jomoko wacho ni dibedi ng'ato nitiere koda kambi moro ma bende koro osemiyo orak mano mar uso yiende maket kod mage ng'eni penjo nyalo bedo mathoth nyakoro Mugejuang ibro bedo kisumonwa paro dai mago tema chuo karede ka uchiel nono mbui mago Uganda yudo wa achiel kachiel e mbui mar Facebook Citizen Digital
X kanyakla kod YouTube. An owuon antiere page e mbui mar Facebook gi X yuda gi nying mar Sharon Ong'aw. Tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Tudri koda e mbui go te yuda gi nying mar Cleophas Luo. Chora kuni machiegni nikech ma en rupenya. Wakuongwa yuda thuond weche manyien. As a result of that accident, the 3 riders died on the spot, and the driver of the motorcycle and his stunt boy. And a posthumous honor. Posthumous honor. Nyakwara Mugajong machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Nonro dhi nyime mar yango gimane okelo masira mar ndek kalapapla manoluar e kaunti ma Kwale kendo nego ji duto 11 mane nitiere e iye. Lipot yango ni ndegeno manoting'o jolimbe 10 noluar mana dakika machuok tok wuok e alap ndeke madiani kochomo Kichwa Tembo mani Masai Mara. Simfros Okinda nigi ler. Masirano otimore Karsari okinyi kama ndege maotisi ni 5YCCA noluar dakika machuok tok wuok e alap ndeke matin madiani kochomo Kichwa Tembo manitiere bungle ma Masai Mara. Kweli ni kwamba nilikuwa ndani ya nyumba, lakini walioona hiyo ndege wameniambia kwamba ilikuwa chini chini kwanza hii sehemu mpaka ikafika kule kwetu, alafu ndio ikarudi. Mimi sikuiona. Na hata kwa niuliza rangi yake sitokuambia kwa sababu mmeona bati tu moja nyeupe na maandishi pia yameteketea. En masira manotimore bungu Matsimba Golini ya Luora Mamatuga County Makwale kino mako jodak maluora Nigibuo. Tulipofika pale tukaona ni moto tu unawaka. Tukajaribu kuzunguka sehemu zote, tumepata wenzetu nyama zao ziko juu ya miti. Kilichotokea paka ikalipua ndege siwezi hadithi tena. Lakini tumepata vitu vidogo kama pasipoti 2 na vitambulisho. Ni imani yangu kwamba wale wahusika watapata way forward ni wakina nani na wanatoka wapi. Chenro magtemo yudo Bethany Ngrejo mano yudo masirani ne okonya golemo kalore kod chal marach mar aluora gi koth mosebedo ka chue chakre ne masirano timre. Jagoro mongirore migao mar arita e pachoka Bello Kipsang kod migao mar yore wuoth mano limo kar masirano osingo ni safar mag ndeke pachoka ni kare. All of us who are here, we would want to send our deepest condolences to the families of those who lost their lives in this accident. 11 of the persons who are in the plane all perished in the accident. And as for the details of those who are in the plane, I think also it will be appropriate once all the information that is of the persons who are in the plane has been adequately collected and confirmed, then is released. But for now we can only talk of numbers that there were 11 persons in the equipment in the plane, and we have lost all the 11. Kambi mar Mombasa Air Safari ma ewuon ndege ni mano yudo masira osingo matio kanya chiel gi sirikal temo nono gimano olwaro ndege no kosingo bene masira anyuola mowito jogegi. Nyaka samane wadhi yamo chenro mag reso ringrego ne poko chakore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Familia mar ji 5 manyoro wito ngimagi e masira mar apaya manotimore boma ma Keroka koro kwayo konya kowuok kuom sirikal. Jodak e alworano to medo ni apayano osekawo ngima ji mathoth ka gikwayo mondo ket yore mag kedo kod masirago. Elizabeth Ajode miyo waler. Seche buora bang' masira mar apaya manyotimore junction ma Masimba e boma ma Keroka ma onego ji 5. Lorino masani ni etesendo bila ma Keroka
Nyoba yoyo arido madonjo Keroka kowuok Masimba. Jalup komanda marobila marito apaya e kaunti ma Kisii Fred Odada oyango ni dereba kod tanboy mare duto nyonie ilorino. Manyoba yoyo kendo muomore kuom jobodaboda mane nie bath apaya. Motor vehicle which was being driven from Nyangusu general direction towards Keroka lost control, hence did ram into the 3 motorcycles. As a result of that accident, the 3 riders died on the spot and the driver and his standboy. It is a very unfortunate incident. Masirano oweyo jodak maluorano kod buok ka wuoch jok mane masirano ohinyo bende ne oyudi apaya. Joriemb boda ya apaya no to ochwalo ywak ne sirikal mondo keto kenge mag rito ngima oganda mondo kik giyudre midhiero makamano. Sababu ya hii mteremko iko very dangerous, imeua watu wengi. This is karibu watu 25 wamekufa tukiangalia. So we are requesting Kenya na wahusika wote wa hii parapara watusaidie. Wakisaweka hizo pump sitaweza saidia hii mtu driver akitoka kule akikanyaga brake aruke pump atasikia kama brake iko. Kwa vile sasa anatoka huko hakuna pump, akisafika hapa ili top hana pump, kuteremka chini kustuka hakuna brake. Sasa anakuja kumalizia hapo watu wetu hapa. Wilson Nyandusi majahigni Prabich Gariyo maen jakom boda en achiel kuom jogo mano wito ngimagi. Lit okwako dalane e gwenge Manyanturago Nyamasibi mayudore Nyaribari Masaba. Na huyu mzee wetu ndiye alikuwa anafanya kazi ndogo tu ya ukulima, ndio ndio alikuwa anafanya, ndio tunapata pesa ya kulipa school fees. Sina uwezo wowote wa kulipa school fees, naomba serikali nisaidie. Mwenye ameaga ni babangu. Yeye ndo amekuwa akinisaidia shuleni hata kulipa school fees nyumbani. Haya hakuna mtu anaweza tushughulikia tuendelee na masomo. Ringreji mama Sirano nyonego otere karkano ringre maro hospital Magucha kairito timne Giberu. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nicholas Mutua Achich eneka Jen Atila ma en nyadendi mane somo e mbalariany ma Nairobi kendo nokwany ringrene e bungu ma Kefri. Nitie tesendo bila kama orito winjo buche e seche ma ji mathoth medo wuok oko kendo chopo e tesendo bila no mar golo wacha ewi kaka achijno ne monjogi kendo sandogi e bungu ma Kefri manitiere Kikuyu. Ringre Jen Atila nokwanya ka utong' fundi mage dende e bungu no. Diana Olonde miyowa mathoth. Bang' od fwambo marwa ne yango Nicholas Mutua kaka chich maduong' enek Jen Atila mane en japuonjre mbalariany ma Nairobi. Kawuono ni ji mamoko medo wuok oko e tesendo bila mandiko dhoggi ewi achijno. Jogo mane oloso gi obila lero kaka Nicholas Mutua ne ndhiyogi e bungu ma Kefri manitiere Kikuyu kaunti ma Kiambu kama nomakogi kendo ogoyogi. Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuwa ujue mimi ni Mkamba. Nimeua wangapi? Nimekunywa damu ngapi? Hata wewe ujue siku yako ni leo. Kitu yenye mimi nataka ni pesa. Yango ni negitonye lakto elwete achijno kata kamano. Hataki kitu yoyote, kitu nataka ni pesa. Na nilikuwa na pesa, lakini hiyo siku pepe hiyo simu nilikuwa na pesa. Nilikuwa na 100 bob kwa simu, akaniambia nipe hadi pini ya M-Pesa. Nikampea juu sikuwa na pesa. Hiyo siku hata ni Mungu alinisaidia. Inde wachore ni otieno mane onendo ni achijno nego Jen Atila. Nogocho ne anyuola Jen kodwaro siling 2,500 kuomgi kendo ni en kende banong'eyo kama Jen nitie. Anyuola Jen kata kamano ne oro ne achijno siling 1,000 kendo kane ok gichopo kwayo mare ma siling 2,500 wachore ni nokawo ngima Jen. Nicholas ne nitiere ng'iyo mar hera kod Jen kuom dweche 6 kapok nokawo ngimane. Alikuwa anahitaji pesa zaidi kutoka kwangu akisema kwamba yeye ndiye akona dada yangu na hata muachilia mpaka atakapo pata pesa kutoka kwangu. Nilijaribu kwenda kuripoti mara 2 Kabete police station, nilirudishwa kwa gate mara zote 2 wakidismiss story yangu. Ringre Jen noyude bungu ma Kefri tarik 17 dwe mar 10 higani ka ong'ade matindo tindo kendo ringre ne osechako kethore. Nondro yango ni mano ne ringre Jen Atila. Kutokana kwa registration ya persons biru kwamba vidole hivyo vimelingana kabisa na Jen Atila. Familia kusema kweli ni uchungu kwanza. Ni uchungu sana kwa sababu ni msichana wetu wa kwanza. Ni uchungu. Ambapo imefika sijui kama serikali, tukisema serikali saidia bado.
Jane Atila ne en japuonjre skul mbalariany ma Nairobi Kikuyu kendo nolal tarik 3 dwe mar 10. Justice for Jane Atila is what we are seeking now. Obila bende gi korgi oyango ni Nicholas nowacho kende ni en owuon ema nokawo ngima Jane, ka gimedo ni nyalo bedo ni osebedo kokawo ngima nyidendi mathoth. People come forward and they report, but police are too slow in investigating. Our intention is to establish the motive behind these ugly performances, to the extent that we don't know whether there are some other individuals who have suffered similar atrocities. Nyaka sani achije ariyo pod nitiere kar obila kotenore gi nek makamano. Diana Ulonde, Ramogi TV. Gavana machon ma Migori Okoth Obado okwayo josiasa kod jotelo mawuok e alwora ma Nyanza mondo nyakue e kind oganda kendo thegore gi siasa mag manyo ng'at mowinjore otel ne oganda Luo bang' lal mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga. Kane oloso e kinde mane olimo liend Odinga, jatelo no nowacho ni oganda Luo osebedo ka wuotho kendo wuoyo gi duol achiel, kendo mano ema winjore odhi nyime. Wach manosir gi jadolo mar kanisa nomiya Archbishop Reverend Morris Ayoma manokwayo jotend dini kod ute lamo mondo lemne kue mar oganda jo Kenya duto e kinde ma pod gi yuago Raila Odinga. I want to pray for Kenya, and I want all of us to help us pray for Kenya, that all the things that Jacom stood for, we must not forget them, but we can only say we respect and give him that befitting respect if we will be committed to fulfilling all the dreams and all the virtues he stood for. ODM ok en party mar joluo. ODM en party mar jo Kenya duto. To wakwayo oganda mar Luo mondo gibed kod horuok kik gilar telo mar ODM ka gima en party mar Luo. Momiyo wan kaka jolemo, kaka jo kanisa, wakwayo achiel mar oganda mar Luo. Wakwayo achiel mar oganda mar Luo. Lamo moyiedhi ne obagi e boma ma Kampala ne mosenindo Prime Minister machon ma Kenya Raila Odinga. Alamno ne obagi nyoro e kanisa mar All Saints Cathedral mani Kampala ka otelnegi gi Archbishop the Most Reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba Magula. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kod Senator ma Kisumu Professor Tom Ojienda notelo ne jo Kenya ma ochopo e lamono, kama utingo kodaka Rosemary Odinga ma en nyar mosenindo Raila Odinga. Prime Minister ma Uganda Robina Nambaja benene ochopo e lamono kama ochiwo puoch ne mosenindo Raila Odinga kuom gigo mane otimo mag kelo lokruok ne oganda. Posthumous honor for a great freedom fighter. Kanisa mar Lejo Maria kadhowadh nam chumbi ne obago alam moyiedhi Mombasa mar kwayo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu bang' wito ngimane. Geno margi en ne ka orwake kaka jatakatifu to biro chopo lek mare mar bero ngima oganda jo Kenya kata obedo ni osewito ngimane kamano. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. En alam moyiedhi mane obagi gi kanisa Lejo Maria e alap Mambaraki Mombasa. Kai thor mar wach ne en lamo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu mar chopo lek mare ne oganda jo Kenya kata obedo ni ne osewito ngimane. Kendo nie muma kuom jogo mochung' ne piny mago jotakatifu gima okelo waka nwada lamo ne Raila nyaka obed saint. En saint mar piny mangima ma the whole world, but that saint nyaka nokon joluo kamoro amora mentie. Kobedo saint chunye no nyaka nopar joluo kendo biro jiwo joluo ni mar ong'eyo chandruok mar Luo. Bishop Maricus Osewe mane otelo ne nyasino koni ma en gima nyalo reto chutho ni mar Raila ne owito ngimane ken jakristo kaachiel kod familia mare. Lejo Maria kuom Baba Mesia ma wuon kanisa emano wuoyo gi Odinga moginga nonwang'o nying miluongo ni Adonija. Raila nonwang'o nying miluongo ni Joshua Raila Amolo Odinga. Oburu wadgi bende noyudo nying miluongo ni Caleb Oburu Odinga. Omiyo mago jo Kristo.
Ne bende gikwayo jo-Kenya mondo miyo ikre mar tiyo gi jatelo moro amora mabiro wuok oko mar tayo oganda jo-Kenya kaka winjore. Ma ne giwacho bang' pogruok chako nyiedhore to chutho e kind jotelo ma josiasa. Kenya mange kuyo ok yuluo kendgi. Revolution, the whole nation benefit from it. Ang'eyo ni wan kod kuyo to Nyasaye mokawo Raila ikindwa no oseloso Raila machielo mabiro chung kendo biro bedo gi teko mabiro riwo pinywa mar Kenya. Juok Luo nyose yiero Buru Odinga. Ng'ato kik bede gi tama mar hero gimoro mong'e ni komiye to kobinyalo. Gilwalwa bang' Oburu. Iseche gogogo, moko kuom jogo mane oyuoro e alamno ne okoni maduong' ma oganda nagi onego tim sani en biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Joluo nyaka chungi msimamo makare. To msimamo mar Raila ne ni mondo oganda mantie i Kenya kae oyud haki gi in terms of services. Mane gima nogorene, mane gima noywakne. Raila nito konyo mang'eny. Nikech kanjo tama wang'wa. Tiwa tuna adhi Raila. Sani biro dirna. Nyaka uwi jogewa madwaro politiko donje politiko maka gimoro moko tere ngizi de konya to ko kutimo kamano mano watu Nyasaye biro kelo ogudu achiel ne ng'ato donge ng'ane mabiro luwo joluok nyal bedo ni kijite jotelo jatelo nyaka bed mana ng'ata moro achiel ma Nyasaye oyie ogandawa to biro riwe lwedo. Magi ne giwacho ka gikoni ngima to koro nyaka dhi nyime kata bang' migosi Raila Odinga wito ngimane. Ngima wadhi go mbele kaka en walemne en bedo neno ujo mochopo ka wagi gweth mar Raila kawuono. Wayuak litnwa lakini Nyasaye biro kelo nwa ng'at moro machal gi Raila lakini wang'en Raila dak onge ng'ama nyalo replace Raila. Awacho ni the spirit of enigma, the spirit of Raila lives in us. And Raila is not dead because we are here. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jodongo e sub-county Manyatike South okone oganda Luo mondo obed e achiel kendo gibed e sirikala mamanywanda maung'ere kaka broad-based government. Kaka Jojo Malero, mae giwacho ni biro neno ni dongruok omedo timore ka Luo. With disability, Seche makoro yam siasa gwego mag Kaluo kaachiel kod piny Kenya mangima, igeno ni nyalo chako kudho ma opogore. Bang' tho mar mosnindo, Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, jodongo e sub-county Manyatike South okon jotend siasa kod oganda Luo duto ni nyaka koro bed jogo eko mahore. Jodongo ka hoteli kod David Ondoche wach ni ma ok sa ma oganda Luo onego bed ni koro go siasa mar manyo ng'at makawo kar mosnindo Raila Amolo Odinga kako gai mar oganda Luo e siasa. Koro siasa miwacho ma kare Raila nyocha kotho poko ike podi ywage ng'ama da ok ng'ato nyalo wacho ni adwaro kare wuoru kotho podi ywage. Nyasaye mayiero ng'ato kaka konyo jatelo wuok e kindwa manyocha tayo wan joluo taye mwabiro yiero ng'ato ma ok ni ng'ato bedo mar kelo bambana ni adhiye to kiromo. Giwaneruok mar oganda Luo ema sani duong' moloyo gimoro amora ka kwa josiasa duto mag Kaluo mondo koro oganda kamoro achiel kendo giluyo ma mosenindo Raila Amolo Odinga nosesiemonegi men sirikal mar manywanda ma bende ong'ere kaka broad-based government. Raila Odinga ma en ng'at manicha jatendwa moluongo ni Baba nowacho kapok otho ni oterowa broad-based government kendo waseneno berne yawuoto madongo osemi telo. Wach mar koni gi koni wabed gimoro achiel e ko nyalo timo gimoro mawinjore to kwa bedo koni gi koni wabiro chalo jok moke to kike onge gimoro riwruok e teko. Doka samoro jo siasa moko tiyo kod jo youths marach. Koro wan kaka jodongo nwadwa mondo mwatamre gino go kang' mamalo ni wang'ni wadwaro kue ma nyithindo te mosekawo kura odhi go kura gi kue. Jodongi mawuok e sub-county Manyatike South wach ne giseneno chenro mar dongruok mathoth ka okalo kuom sirikal mar manywanda koganda Luo ber kasike i sirikal ne. Wagombo dongruogni nyo walal masani ko kanywane riwruogni manyo kelo dok sani waneno ka gar barabara dwa ten mameoro barabara dwa babu kabiro kalo radea kabiro mondo jiro nyuto to digot kachola kaka Mr. Badio mi CS mar pesa mane pok oyudo nyaka nene wan gi CS mar stima. Romio
wang'eny kodgi nyaka Attorney General omiyowa. Onge kumowuok wadhiye nikech kumonde moparo wanyalo dhiego ok dhi konyowa. Jakanyo ma UDA kaunti ma Migori Fredrick Ogenga wane sirikal mar Manyuanda bende osimiyo ko jokanyo mag UDA kaunti ma Migori koro nyalo bedo kod thuolo e goyo buche gi kamoro amora ka gintie kod kwe. Ber kabisa, riwruok gi ODM ber kabisa. Ineno ka sani anyalo wuoyo barabara kata thuolo gi t-shirt nikech piny ber. Koro gino miwa thuolo ma ng'ato ka ng'ato wacho mana wachne. Mano miya nyisou ni Broadway notimonwa maber kabisa nikech sani wan gi ker achiel ma wacho wachne men ker William Ruto. Ma oto ni yiero maduong' mar higa mar 2017 dongogi dwaro mondo koro oganda kik dhi ng'i duond buche mag siasa to gidhi yier jotelogo mabende nyalo kelo dongruok. Ok odwa wene party achiel ni ODM kaka gidwaro ni mondo gizon ka mondo gisupport Ruto. Ok odwa ni Ruto yud kura matin. Wadwa ni wayud kura to the maximum. And mondo wayud mano nyaka wabed gi parties mang'eny matieni ji te manigi interest obedo accepted kata yienegi mondo gimany kura kaka ginyalo dwaro. Ng'ama biro chung' moyiero mogike 2027 ji ogone kura ka giyie ng'ama giyie wang' madwaro ng'ama oyier ma jopiny oyiero. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Mugejong gi report mar George Juma kowuok e kaunti ma Migori ema ochopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yena mar mondo mi akaw madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e nonro mar gazet kikidhi mabor. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere aina Prita. Tokendo gimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi, ni nguvu zake. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. I have a theory, and my theory is that
one cannot be one's best self by themselves. I do think the internal work is one that you have to do for yourself, of believing and deciding that you will take all you've got, your lived experiences, the good, the bad, the ugly. You'll take your natural proclivities and you will hone it to the advantage so that you can be useful. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Na kwa mgojong dakika pradek kod aboro tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazeti Matai nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono mana kapile wantiere ka gazeti mar The Standard kanyakla kod Daily Nation mabende thor weche maneno komi pek en kaluwore kod yiero maduong' mabende piny Tanzania timo odiochieng' makawuono. The Standard okete kanyo ni Samia versus Suluhu. Daily Nation okete kanyo gi dholiech Samia eyes history as Tanzania votes. Kapo nono yiere kaka jatend piny mano mar Tanzania Nyakorom Gajwang' odhi bedo miyo mokwongo mabende koro ibiro bed kiyiere lemono e piny mano mar Tanzania. Nyalo paro Samia Suluhu ne jalup John Pombe Magufuli mano jatend piny mano mar Tanzania mana babende nowito ngimane e higa mar 2021. Okan kenda antiere ka gi Joyce Oduor mabende osekeloni nonro osekeloni weche manyien misebedo gi ng'eyo gik matimore. Joyce rokini machiegni ko nyalo mana nono gazeti okinyi makawuono wachaka gi Daily Nation. Aero kamana inya Sharon. Gazeti okinyi makawuono mana kisewacho kalore ne pinyno mano mar Tanzania en piny ma kinde mathoth wantiere kod tudruok mang'eny godo kaka piny Kenya. Mane momiyo kinde ma odiochieng' makawuono gidhi e yiero margi to aneno ka gazeti bende koro goyo nyong'ong'a e gigo matimore e pinyno mar Tanzania kalure kod kaka jopiny mago maderoma 37,000,000 ma jopiny Tanzania ma odiochieng' makawuono biro bedo ka dhi e debe. To mana kisewacho mage weche duto ma gazeti omenyo. Aneno ka koro The Standard okete kae nochalo ka gima Samia nitiere ng'wech kende. Iwacho kanyo kod dho ngere nochalo kaka one horse race kalure kod kaka osebed ka ithiro chenro mag demokrasia manokedne kanyo kod Mwalimu Julius Nyerere. Noked ahinya mar mondo mi wechego mag demokrasia obed kare. Kata kamano e kinde gi makoro pinyno mar Tanzania dhi e debe. Iwacho kanyo ni king'iyo chal mar kor lwasi kuwuok Arusha kidhi Dar es Salaam kidhi nyaka Moshi. En kata bedo ni kwe nitiere to jopiny nenore ka gima ok gimor ahinya. Kalo ni nyaka sani koro giluto mbulu e kinde makoro gintiere kod luoro ling bege ling. Kata kamano kama gintiere sani en kama ok ginyal ringo
ma e gima gintiere. Koro nyaka gidhi gilut ombulu giyier jatend piny ma koro biro bedo ka telo negi e thuolo mar apane ni higni 4 mabiro. Nyakoro mgajo wachika negi Daily Nation do ondike kanyo ni Samia eyes history as Tanzania votes. Nyakoro mgajo winjo kanyo ni moheo joluto ombulu milion 37 mago mag Tanzania biro bedo ka wuok oko e debe odiochieng' ma kawuono. Kata kamano Joyce wacho kama kisome ite mar 4 gi mano mar 5 ngendo ok ni Samia ochung' mana kende nano kanyo ka duond buche 17 ogolo jochung' maggi. En ni jachung' mar gi Nyakoro mgajo mong'ere kaka Tundu Lissu mabende osebedo ka balo kod piny mano mar Tanzania. Wang'ini nodonjne kod ketho mar treason manyaka sani pod ogeng'ne doho nyaka sani. Kata kamano natemo ng'eni Chadema bende gintiere kod ng'ato. Chadema e chama mar Tundu Lissu Nyakoro mgajo Chadema tonge kod ng'ato. Ema na achiel kuom jodito mag Chadema mong'ere kaka John Heche bende nomak kanyo bang' ka nosechope kopo mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Koro wach mano mar duond buche mabende ntiere dibed ni kweth mapingo piny Tanzania yom koso dibed nang'o nikech magi ji 17 chama 17 mabende ntiere koda jochung' mopogore to Samia Suluhu no emiwacho ni chal ka gima nigi oteko. Onyalo bedo ni en one horse race nikech wacho ni ka otudore kod duond buche 17 mane koro temo mar mondo mi ochunga jogo ma koro biro bedo ka manyo koma mano mar tend piny mano ma Tanzania. Wantiere kod mano ng'at miluongo kae ni iwacho ni nitiere ACT Wazalendo mane ochwalo jal margi mano Luhaga Mpina mar mondo mi obed kaka achiel kuom jogo malaro kom tend piny Tanzania. Kata kamano mokuongo ne otame, mar ariyo ne oyiene kendo ochako tame mar mondo mi kik olar kom makamano. To kotudore kod mano mana kaka isewacho chama mano mar Chadema mano ma otelne kanyo kod jatende mano Tundu Lissu ma sani koro podi nitiere jela. Kaluwore kode wacho ni kama entiere otwe kumoro odinne kumoro. Nitiere joma moko ma gin bende ne oketnegi kuma mar tho e jela kacha. Iwacho ni moko kuomgi osewuok oko mano kata kaluwore kod Tundu Lissu. Moko kuomgi osewuok oko kata kamano ento pod imedo dinne kanyo. To mana kaka wasewacho ni yiero mano mar piny Tanzania en mano mabende omakwa kaka jo Kenya. Nitiere jogo ma kedo ne ratiro mag oganda ahinya to mago mawuok e pacho kae. Nikech nyaka sani wacho ni pinyno ma Tanzania ne oluongo nyaka joneno mawuok e pinje maoko mano koting'o mago mawuok e African Union, East African Community kaachiel kod Southern Africa Development Community manyaka sani koro biro bedo ka oro ji mondo bi ochope pinyno ma Tanzania odiochieng' ma kawuono bed joneno e kinde ma giluto ombulu. Nyaka sani bende wantiere kod jakedne ratich oganda mawuok e pacho kae Martha Karua ma bende en jatend duond bura mano mar People's Liberation Party. Nyaka sani en koro nowacho ni yiero mano mar pinyno mar Tanzania ochalo ka gima oseyangi nosebedore onyiedhore lela ni seche moko Samia Suluhu ema koro dhi luto ombulu. Nyaka sani koro wacho kae ni Tanzania onge yiero moro amora. Wacho ni nyaka sani koro magi gin mana chenro mago mag thiro weche mag demokrasia e pinyno mar Tanzania. To par ni Martha Karua en achiel kuom jogo mane kinde mane gidhi Tanzania mondo giwinj buch Tundu Lissu. Ne gibedo deported. Ne oduokgi e pachoka matene no komigi kata thuolo mar chopo e doho kacha mondo gichunga kod Tundu Lissu. Magi gin mana weche ma nyaka sani koro pod waketo wang'wa mar mondo mi wabu wabed kwaneno ni to bo bedo kodhi e yo machalo nade kawuono. Yiero makamanya koro mgajo mana kaka jugazeti ondike ni obiro bedo koloso historia wan bende kaka piny Kenya wabiro bedo kwacho wang'wa waketo nyong'ong mar neno kaka yiero makamano ibiro bed ka itayo bende tok marwa mokuongo chenro mar piny nyawadwa Cleophas Watch dhi bedo koda welo mar nono yiero mano mar Tanzania gi kaka yiero makama bende biro bedo ka mulowa kaka oganda mago maga jo Kenya. Kopogore gi mano mana mapiyo piyo ite mar 7 Nyakoro mgajo bang' tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga chieng' tarik 15 mano ma dwe mar 10 ma bende wantiere ni jumbe hawariyo chakre na migosi Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo. Kata kamano e ite mar 7 Joyce welo piny maru odiochieng' welo pod medo nyonore opoda fam Nyakoro mgajo to giner mamako dhok en maua ma bende welo medo tero. Ineno kanyo koro ochuno jogik ma bende osebedo ka nyaya rita mano opoda fam kango ka Jaramogi kinde ka kinde bang' ndalo 2
gineno ni maupe oywe mar mondo mi moko mochako to gigol mar mondo mi onenre makare. Iwacho ni nyaka sani koro liel mano mar Raila Amolo Odinga kata kama ne okete Raila Amolo Odinga kar yueyo mare mogik kama pok one kalore kod kit maupe mago miluongo kanyo kod dhongere ni wreaths mosebed ka itero kanyo. Iwacho ni e thuolo mano mar juma achiel mana kaka isewacho welo mopogore opogore osebedo ka dhi kuro. Kopogore kod mano wang'eyo ni nitiere kata jotelo mago ma wuok Kikuyu leaders kata jodongo ma wuok e gwengego mag Kikuyu mago elders mano kotelnegi kanyo kod jaod bura mano Mandeya George Kariuki. Gin bende ne gi lemo liel mano mar Raila Amolo Odinga kendo ne giketo kanyo maua margi. Nyaka tok mano bende nwanno ka nitiere dhoka mane gichwalo ne familia mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Kopogore kod mano bende nitiere kweth mano mawuok e kaunti ma Kilifi ma bende ne olemo mano dala gi Raila kane otelnegi kanyo. Nitiere kanyo kod iwacho kanyo ni kachiel kod jakom mano mar duol mar governors ma bende en governor mano ma Wajir mano Ahmed Abdullahi kachiel kod mane en jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Fred Matiang'i. Mago gin mana moko kuom jotelo moseneno kochopo e dala Raila. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka mane en governor e kaunti ma Migori Okoth Obado en bende nochopo kanyo. Mana nyiso mana picha mar kaka jopiny kit hera mane gintiere godo kod ne gintiere godo ne Raila Amolo Odinga emomiyo kata e kar yueyo mare mogik koro gineno ni ber ka gichiwo ne luor mare mogik ka gitero ne maua ma kata obedo ni bang' ndalo ariyo tigologi kaloni ni wang'eyo ni maua bende koko rit maber to wang'eyo na inyanya rit manitiere kacha iketo gi aketa kacha to ng'ama chiwo ne gi arita makare onge. Bang' ndalo ariyo seche moko koro gituo igologi mar mondo mi joma moko kobiro to nyalo yudo nafas ma ikete moko. Tadira makende kineno korom na tipo mopogore opogore ma bende osebedo ka wuok kango ka jaramo gi Nyakorom Gajwang'. Iwacho ni maupe ma kamago gin fresh. Gin maupe Nyakorom Gajwang' minyalo we kata ni liel notimore kata mana no ik gi sechego. Kopogore gi mano bende ite mar abiriyo bende Junet Mohamed Nyakorom Gajwang' jaod bura mano Masuna East bende lero kaka rombo mare gi jatend gi migosi Raila Amolo Odinga nogore Luanda Nyakorom Gajwang' bang' tho mare. Wang'eni migosi Raila Amolo Odinga nong'elo rengo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 10 mano mar dwe mwa wantiere ni. Kata kamano noyangore kanyo ni Junet nanego beni romo gi migosi Raila Amolo Odinga e piny Dubai mano chieng' tarik 16. To wach makama bende aparo ni Oburu nolero otieno manyoro ne ntiere twak kod Trevor e duol. En bende nolero ni nanego beni giromo gi ogai mar ODM ma bende nowada gi chieng' tarik 16. Kata kamano romo kamano koro nogore Luanda bang' tho mar migosi Raila Amolo Odinga. Ka koro Junet Mohamed wacho kae ni mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga ne ok nyal timo gimoro amora ka ok sumo paro kata ka ok loso kode. Wacho ni kinde mathoth ne onyalo gocho ne mar mondo mi gibed piny mondo giluo. Ne gilose weche mopogore opogore kowuok e wechego mag ohala nyaka e wechego mago mag siasa. Wacho kae ni kinde mathoth jomoko ne wacho kae ni many people just saw Baba doing something. Matene ni joma moko neno mana ka Raila Amolo Odinga timo mana gik moko. Nok ging'eyo ni nitiere ng'ato mano machalo kaka Junet Mohamed maseche moko ne giporo godo wacha e tok tent kacha. Koro ma apani ma en mana sigana ma koro ndik mar lero kaka nyalo bedo ni jomoko pod nitiere kod lite chunygi nikech ne gisepango ni gibro bedo ka giromo tarik 16 to bedo hawi marach ni tarik 15 mowinjo be ni tarik 15 ema koro Raila Amolo Odinga nowito ngimane. Kendo nyaka sani koro giwacho ni Raila Amolo Odinga ne oweyo kaka gibo bedo ka gipango duon bura margi. Giwacho ni gibo bedo ka giluwe mar mondo mi duon bura mano mar ODM kika ruombre piny. To ang'e ni magi duto timore kalore ni higani ema ODM rwako higni 20 kaka duon bura maduong' mogik e pacho kae. To bende kisomo sigana makama Nyakorom Gajwang' ni Junet ni bende nochako telo kapod otin. Iwacho ni kaka nomakore gi migosi Raila Amolo Odinga nomiyo obedo jatelo. Nyakorom Gajwang' kintiere koda higni 25 ne en meya e kaunti mano ma Migori kintiere koda higni 25. Gisani bende wang'eni en minority leader mano jatend kweth manok e od bura maduong' ma pacho ka. Mapio pio ite maraboro Nyakorom Gajwang' Oburu Dr. Oburu Odinga Nyakorom Gajwang' ma bende en senator e kaunti ma Siaya bende gisani kaluore ni sani omako lemo mano mar ODM e yor kojolo. Wacho ni en jatend duond bura mano mar ODM e yor kojolo. Wacho ni osebedo gi rombe mopogore opogore karamna kopogore gi mano bende kana somo sigana makama
otire manyoro bende notemo lero moko kuom mise ma bende ODM nitiere godo. Kana somo sigana ma bende Justus Ochieng ondiko. Oburu wacho ni pile ka pile kodhi office oyudo tray mopong' koda proposals ji mopogore opogore madwaro mar mondo mi orom kode e kinde gi mabende koro omako lemo mano mako jolo kaka jatend duond bura mano mar ODM. Bende wang'e chenro mopogore opogore ma bende ODM nitiere godo ma bende ne gilando jumani. Nyaka sani koro wang'eyo ni ODM toka nosewito gai margi mano Raila Amolo Odinga nikech aneno kae kopogore kod kata Oburu Oginga. Jalup Jakom mano mar ODM ma bende en governor county ma Mombasa mano Abdul Swamad Nasir nyaka sani koro wacho ni tho mano mar Raila Amolo Odinga oweyo wuoche maduong' ahinya ma koro ng'ama bro bedo ka pongo kata donjo e wuoche no bro bedo matek ahinya. Wacho ni wuoche makamano kata bugo ma koro Raila Amolo Odinga oweyo oken mana e duond bura mano mar ODM kende to nyaka e gwenge go mago mag Nyanza. Wang'e ni gwenge go mag Nyanza kinde mathoth ni wacho ni en backyard mar duond bura mar ODM. Wacho kanya ni magi duto timore kata obedo ni duond bura mano mar ODM kokalo e nek margi ne oyango Dr. Oburu Odinga kaka jal makoro bro bedo ka telone mano duond bura mar ODM e yor kojolo. Wacho ni yiero Dr. Oburu Odinga ne wacho ni en kaka yorno maneno ni e kinde gi ma podi gintiere kuyo gidwaro jal manyalo kelo gi kanyakla to jal manyalo kelo gi kanyakla giwacho ni en jal ma wanyalo wacho kanyo kod dhongere ni loyalty mare ni Raila Amolo Odinga ka achiel kod duond bura mar ODM onge ng'ata manyalo penjo ni to bende en jadiera en ng'ama ok ben dhogowa e kinde mabiro mbele. Apani mane gimomiyo jotelo manitiere ODM kacha nokawo ting' mar miyo Oburu Oginga lemo mar bedo ogai mar ODM e yor kojolo kaluwore ni adiera ne omakore kod Raila Amolo Odinga nikech kata ka ni winje kinde mag liel iwinjo kanyo kata kaka mama Aida ne wacho ni adiera Raila kod Oburu ne gimakore ahinya matiende ni kopogore kod bedo owete bende ne gin osiepe ma onge siri mar Raila maseche moko Oburu ne kia. Mane gimomiyo ODM bende ne wacho ni kaluwore ni mae ng'ama koro ne en osiep mangita ne Raila loyalty mare ne Raila nyaka koro wamiye mana lemo makama kaluwore ni ok onyal ndhogo Raila kata tho mare. Kata mna kamano shinde ma bende Oburu bende nachiwo neno bang' tho mar owadegi bende noyango kanyo ni en kanyakla kod ogai mar ODM mano migosi Raila Amolo Odinga ne gidongo kaka rude. Kata kamano kaluwore kod associates wacho ni jogo eko ma bende nation odadhogi wacho ni Oburu noyier kaka jatelo makojolo mar ODM kaluwore gi 3 factors. Mokwongo lineage ma bende Joyce sebedo kiwacho loyalty kanyakla kod legacy. E ite mar 10 nyakon gwajwang weche motenore kod thieth report makama nasomo mahum nono. Ingeni osuptal mago mapachoka iwacho ni medruok mago mag mine mayach madhi konyore nyakon gwajwang pod medore. Mine mayach pod medo tho nyakon gwajwang kanyakla kod nyithindegi matindo tindo. Nitiere nonro Joyce ma bende notimi higa mar 2024 mano mar preventing child and maternal deaths ma bende notim kod duol mano mar USAID. Noketo piny Kenya e rang'iny mano mar namba 4 e pinje mago mag Afrika ma bende pod mine mayach pod medo tho. Manyaka sani haneno ka jatend migawo mochung' weche mag thieth Aden Duale ogolo koke wacho ni osuptende ma bende biro bedo kar chiwo report mago mag thoe mag mine madhi konyore ibiro bedo kimayo lesen. Nyaka sani Sharon anno ka nitiere namba moket kanyo to mano namba maduong' ahinya nikech anno ka gazet mar Daily Nation key figures magiketo kanyo kwan mag joma mine mano wito ngimagi e kinde mag nyuola 7,764 mano joma mine mano wito ngimagi e kind higa mar 2020 nyaka higa mar 2024 mano kaluwore kod report mawuok ka migawo mochung' ne weche go mag thieth e pacho kae. To wacho ka ni atamalo 40 mano mar ute thieth ma Kenya kae nitiere kod mano nyalo mano mar neno kaka ginyalo rito joma mine mapek e kinde ma gidhi konyore. Kata kamano ma en namba maduong' ahinya mowinjo bedo ni idwoko piny nikech ok en gino makare ka ng'ama miyo oseting'o ich kuom thuolo mar dweche 9 seche moko osebedo kodhi e klinik kaka e yorno mowinjore kaeto bang'e kinde ma koro winjo bed ni onyuola kendo bedo momor kod nyathine to koro bedo gino marach ahinya nowito ngimane. Kendo report ma kama ng'in nogolo odiochieng' manyoro e kinde ma koro ne itemo noni kaka inyalo rit ngima mago mag joma mine kaachiel kod kata nyithindo mayoma ma inyuolo ma kik wit ngimagi e kinde ma koko nyuolgi. Ang'e ni report ma kamano en mano mar
NCAH investment case mano mar 2025, 2026, 2029, 2030 makoro ne temo ng'eyo moko kuom achiedh nade makoni kod kocha ahinya to e wechego mago mag chwalo omenda manyalo miyo joma mine irito ngimagi e yo makare ahinya te kinde makoro gidhi nyuol. Wan yudi thuolo mar somo report makamano Nyakwaru Mgajwang' ite mar 10 bende piny kanyo Joyce nantiere wach mabende nwachiwo godo diche manyoro mabende obwogowa kaka oganda mano mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Maundu osebedo ka medore Nyakwaru Mgajwang'. Odiochieng' manyoro chieng' tich ariyo kar saa 12:30 mano mar okinyi. Nitiere wuoro moro mong'ere gi nying mar Patrick Okelo mabende en jadak mano mar Keio Village mane kaunti ma Kisumo. Mabende noyud kotimne manto wacho ni gin timbe mag anjao nikech wiye nochodo ng'ado oko king'iyo kata mana duong'ne bende nitie kaka nong'adi en ang'o moko osebedo ka timore. Wach makama odiochieng' manyoro noyud koda jabodaboda jariemb apiko mabende nodhi nyisa obila mosebedo Achego Police Patrol Base. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere nonro mabende pod itimo kod obila ka jatend obila nyaka sani koro pod ihum nono ni nyalo bedo ni ang'o momiyo nek makamae notimore kaluwore ni pok giyudo gino mane omiyo ng'at nyalo timo tim makoch kamae ne Patrick Okelo ma jahigni 41 makoro ne en mana jariemba tractor kata tractor driver mawuok e gwengo mag Mawego e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro wacho ni nyaka sani koro gitimo nonro mar yango ni ang'o mane nyalo miyo ng'ato nego wadgi e yo makoch kamae. Wacho ni nyaka sani pod gitimo nonro kendo jogo ma ibro bed kiyudo kod ketho ibro bed ka ikaw negi kum mager kaluwore kod chike ma pacho kae mano kaluwore kod jatend obila moyang nyinge kanyo kaka Derrick Ombaka ma en Muhoroni Sub County Police Commander. Iluonge ni Frederick Ombaka. Lakini en chiro mane ng'ato nyalo bedo godo Joyce nikech king'iyo kod mana wi ng'ato ng'ute nitiere choke mantiere kanyo mi ng'ade ma wi ng'ato wuogi michak idhi e duong' ne Nyakwaru Mgajwang' en ang'o moko osebedo ka timore. Gino marano obila biro bedo ka cholo nonro makende mano mar mako achich ma bende itudo koda tho mano mar Patrick Okelo. Gimomiyo akia ni koro gazeti mar Daily Nation okete kae ni personal feud or ritual killing. Ne nyalo bedo ni ne gigwandore gi ng'ato ba ng'ato nege kama kose nyalo bedo ni gin din moro makoch makoro ne temo timo maundu makama kata kamano wageno no obila biro bedo ka timo nonro mondo yang no anene ta adiera ang'o mano timore. Nyalo mako dhok kata kamano ringre mano mar Patrick Okelo to nosechwale kar kano ringre mano ma Otho Hospital Mortuary e kinde ma bende nonro mar postmortem mano mar yango gino ma bende nokelo tho mare bende koro biro bed ka itimo. Mano ma pe ite mar ariyo 12 odiochieng' manyoro bende piny Kenya nwachiwo gi masira mano mar kalapapla ma bende noting'o jowuoth mana itero Masai Mara. Iwacho ni bang' thuolo matin kana giseidho kalapapla no ne gidho kar saa 2:25 bang'e kalapapla makamano noruombore piny. Ji 11 nowito ngimagi mano moriwo Ja-Kenya achiel na nitiere kanyo ji 8 mawuok e piny Hungary kanyakla kod ji 2 mawuok e piny German. Nyaka sani wacho ni kalapapla makamano ne dhi Riko Chomo mano Kichwa Tembo Camp mayudore Masai Mara ne giwuok e wengo mag Diani. En gino malit ahinya kaluwore ni magi ne gin jolimbe mane wuok e pinje maoko ka koro gibiro limbe e pacho kae to kuom hawi marach ne giyudo masira kendo giduto ne giwito ngimani. Wacho ni gwenge makamago osebedo kod koth mapek mosebedo ka chwe ma seche moko ne omiyo ne chal mar kor lwasi ok ber. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni fog bende nyalo bedo akia ni fog chiluongo no ong'wengo bende ne ng'eny ma koro seche moko ne nyalo miyo kata jariemb ndege no ok nyal nene yo makare. Kata kamano wageni pod itimo nonro matut mar yango ni to en ang'o mano miyo ndege makamano luar piny. Ndege makamano mana kisewacho ne mana dakika matin kende kano sewuok mano Diani airstrip a few minutes mana dakika matin ko tok saa 2 mar okinyi manyoro ema koro masira makamae notimore. Wacho ni ndege makamano ne en namba 5YCCA ma osebedo ka en jogo matae en Mombasa Air Safari mane koro oluar piny mano e gwengego mago mag Nyando mayudore Matugu e kaunti ma Kwale kendo koro toka noseluar ne macho muoche gino makoro ne obedo kata mapek kata mateka e yudo moko kuom fuondi
mag dend jogo mane nitiere masira makamano. Wakwayo mar mondo miyo tim nonro matut ka wakwayo Nyasaye mondo ket chuny jogo manotho e masira makamano kamokwe. Nikech odiochieng' manyor ben waneno jagoro e bwo immigration mano Belie Kipsang bende nolimo kar masira makamano. Sani chenro bende dhi nyime mar yango ni ji 11 manotho owito ngimagi gin jomage, nikech nang'isi ni achiel kuom gen pilot mano jariemb ndege ma pacho ka, 8 kuom gi wuok e piny Hungary ka 2 wuok e piny mano mar Germany, ma nyaka sani pod itimo nonro margi. To Joyce nyalo bedo malit nikech samoro ng'ato wuok e piny gi biro timo limbe pacho ka intiere kod asiso, bang'e report dok thurgi ni nowito ngimane. Aparo ni engineers Medusa nego bed ni bende ong'ie ndeke makamagi, nikech nonro yango ni chakre dwe mokwongo mar higani nyaka dwe mar 8 mano mar higani, iwacho ni there are 5 fatal crashes mago masiche mago mag kalapapla madirom 5 mosebedo katimore. Ndege makamagi luongo ni light aircraft. Ka neno kuna ndege makamano kapok nowuok, neno kido mare kaka nitiere. Mana geno mar nonro bende ibiro bed kitimo mar mondo mi familia mabende otho mar mondo binyisgi hesa mowinjore. Odiochieng' manyoro bende waneno kanyo ka jatelo mochung'ne wechego mago mag wuothe pacho kae mano Davis Chirchir en bende e ote mano chwalo nowacho ni ndege makamano ne owuok Diani kar saa 2 gi dakika 25 kendo ne olale yamo gino miluongo kanyo kod dhok mar riembo ndege ni lost radar contact mano gi Mombasa International Airport Control Tower. No lero kanyo ni ji 11 ero no yudo hinyruok mopogore opogore kendo ndege makamano kata ne owito ngimagi e masira makamano. Oyang kanyo ni Aircraft Accident Investigation Department sani koro setere gwengego mar mondo mi ononane kendo tim nonro matuta mar yango ni to en ang'o manyalo bedo ni ne okelo masira makamano kendo giyango ni gibiro bedo ka gitimo nonro maler mano miluongo kanyo kod dho ngere ni transparent kendo mano matut mar yango ni to en ang'o mawinjo ben ne okelo masira makamano kendo wageno ni nonro makamano kosetim tibo bed ka ipedhe lela mar mondo mi ong'e ane ni to ng'ikruok ne nitiere kanye, to ng'ikruok makamago inyalo geng' nade ahinya to ne ndeke moko mago light aircraft mosebedo ka yudo masira e pacho kae. Kapok wadhi weche matimore ite mar 2 gi mano mar 3 nyaka rom gajwang' ite mar 15 nitiere machinglo moro machinglono oketo wenge jok mwang'eyo lakini magi gin jo ODM to sani ka chal ka gima rangi mar chungwa idaro wich rangi mar rabolo chadonge mar rangi neno manjana mano maratong akeni neno machinglo no e yo machal nade kaka jasomo kapok wadhi weche mamoko ite mar 15. Machinglo makama e Sharon kanene kana ng'at ma koro chalo ka ng'ama akiana wach no gumo ogume korot mondo kik wich rangi ogume korot ochalo na jagoro maduong' mano maduong' bura mar ODM to ng'ama oting'o rangi ma koro rwako law ma orange to kola mare ni yellow ato chalo na jakom mar ODM to tingo gimoro kanyo mar 2027 and beyond to rangi manitiere iye en mano mayelo to ang'eni rangi mayelo en mana apani otemo mana menyo mokuom gigo mosebedo katimore e duond bura mar ODM nikech nitiere jo ODM moko mosebedo kawacho ni wan tiere broad base kendo abo bedo ka wasiro serikal ma manywanda to nitiere jomoko mosebedo kawacho ni oyo jatend jakom mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga nowacho ni kochopo kanyo higa mar 2027 ODM bro bedo ka chungo jal mabro bedo ka ringo kata laro komten piny Kenya e yiero ma 2027 kata kamano gwandruok makama obedo korumeyo machala to kineno ng'ama agana nene tight corner luya tuchne nyowuoyo luya tuchne to bende aneno ken gi brush mano mar rangi kanyo gume korot rangi bende ok dwani mondo wichi e korot Kenya korom gajwa Kenya lamu nasomo para inene yo machal nade jusa no ka sachelo seromo gi dakika 3 ite mar 2 gi mar 3 mano mar Daily Nation bende nitiere koda weche mopogore ma bende wamul ite mar 2 nyaka korom gajwa duol mochung'ne kedo koda mibadhi pacho ka EACC bende koro noyudo lo iwacho ni nitiere kes mano mar bura mar lo mosebedo kadhi mbele kuom thuolo mar higni mohewa 18 ma bende ne tudo mana en minister e pacho ka mano JJ Kamutho ni ne okao property kata mna no okao puodho makamane higa mar 1994 mayangore ni en puoth piny owacho manyaka sani koro noseduokne piny owacho puodho makamane nyaka sani iwacho ni kwan ne kapo nono no use romo siling bilion 2.8 wanyalo wacho ni en ondamo maduong' ahinya ma dul makedo kod mibadhi pacho ka EACC ogoyo ahinya to e kedo kod mibadhi nikech wang'eyo ni mano lo ma lob makamano no se yange ni en lob jopiny to kinde mathoth EACC
EACC nitiere ong'ala manyime mar neno ni ka nitiere lo mora mora mar jopiny makoro idwa yaki e yo ma ok ni kare tinyalo duoke ne jopiny e yo maber. To odiochieng' manyoro ne waneno ka mago apisas mago mawuok ka EACC ka otelnegi kanyo kod jagoro kaachiel kod CEO margi kata jatatije margi maduong' mano Abdi Hamed Mohamud. Odiochieng' manyoro ne gichopo kuro mar mondo mi koro giyang kendo ne gintiere kod jofwambo mar mondo mi jofwambo bende oyangane ni yes ma elo eka 7.1 manitiere Karura Forest makoro oduok ne jopiny. Dono se yango ni ma en lob jopiny moko winjo bed ni yako. Ma en ndapo makare ahinya ma EACC osegoyo nyaka sani. Anya ne jogwe ko bende sibido ka yako lope mago mag piny owacho. Ite marari ko ni do thulo nyakwa Mgajwang isomo bende sigana mago mag Jo-Iran ma bende no mak kidino ne gi Jo-Iran auchiel no mak gi kidino ne gi koda yedhe mamero ji ma bende no mak hedho wath mano ma Mombasa. Manyaka odiochieng' manyoro no chop gi e nyim doho na nego bed ni loko ne gi wach. Jalo ero bende loko ne gi wach ne gi wacho ni ok gidwa jal makamano nikech loko ne gi wach muk giwinj. Anyaka sani koro ne gi kwedo kata giwacho ni wan oyo mano jaloko wach miwacho ni en owuok e pinyno mano mar US. Wach ka ni US Naval Criminal Investigative Services mosebedo ka loko wach. Ne giwacho ni nitiere weche moko ma oloko to nitiere moko moko ng'isgi moko ma opando kata withdraw weche mamoko mane momiyo koro ne gikwedo nok gidwa jalok wach makamato. Magi duto ne oyang ne doho kod jalok wach machielo moyang nyinge kaka Amin Ahmed Juneja ma en jalok wach mano mar doho makoro nowacho ni atije gi wacho ni mano jalok wach mano mar NCIC nyaka sani koro withhold kata shorten information matin no kong'is gi te kaka do wacho kata kamano wageno ni ibo bed ka imiyo gi jalok wach machielo mana kamano kwa gi wach ni mugi kwati kononro mar gazet asharo na wach na mugi nyalo mana bede it gazet mar adek piny kanyo makoro nyaka sani koro wach ka ni jonyuola nyaka sani koro nyaka bichula pesa kaponi jopuonjre odhi ng'anyo to nitiere kaka giketho mwandu mopogore opogore skunde kacha. Magi duto no wach kanyo kod jagoro mongirore mano jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Ogamba makoro wacho kae ni serikal ok bi chulo pesa mora mora mar loso kendo skunde mago mag piny owacho ma jopuonjre ne oketho e kinde mag ng'anyo. No wacho magi e kinde makoro nitiere skul mano ma Litain Boys High School mayudore e kaunti ma Kericho manyaka sani koro ne dwaro mar mondo me jonyuolo chul pesa mathoth ahinya tok ka jopuonjre e skul no ne oseketho gik moko. Kata kamano wakoyo mana jopuonjre mar mondo me kinde ma gimedo somo gibed kod horuok to bende wamedo kwayo ne gi hawi maber e kinde ma gitimo penj mopogore opogore mano KPSEA, KJSEA kaachiel kod KCSE madhi nyime e pacho kae. Erokamano ahinya Joyce kuom bedo koda e nonro mar gazet. Nyaka Mgajwang gazet momore kind Daily Nation gi Standard dhi nyaw isom. Daily Nation kinyo kiny makawuono ite maiye loso kotende kod bedo janyuol makare parenting. Aya, Standard kinyeo kapo nono ni inja ohala entiere koda ite moiye mong'ere kaka enterprise. Ukinyi makawuono bende odiochieng' makawuono bende ne waluonu yiero ma bende piny owacho ma Tanzania biro bedo katimo. Yiena mar mondo make gi kanyo dakika 7 tok saa 1 mano mar ukinyi ne wadwa Cleophas Oluoch osekre gi twak e chenro mar upija. Ka yumatin warada e chal mar fwambo nyinga Sharon Ngao. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Osieko ni ng'eny nyar kawuono matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji odonjo adonja mana ka jakanyo no.
Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Seche mokagomo na teri endala, imos babana. Batimaya kailionge. Samora bedo pinyi dendara. Awuto kenda kaja neko endara. Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari, dial *860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka, kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende. En sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini.
Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yuyugini mano chaya sane badi. Machieng moro yano wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich abich, saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakura mag jwang'o yaure kendo machiegni chenro mar piny okinyi ma kawuono twak machako godo okinyi ma kawuono kaka wuono warango piny libamba ma Tanzania. Nyakura mag jwang' kawuono wantiere kar kae chieng' tich adek. Ma en tarik 29 dweni mar 10 higa mar 2025. Higni 5 mokalo mano tarik 29 dwe mar 10 mano higa mar 2020. Jo piny Tanzania nodhi yiero kendo ne giyiero John Pombe Magufuli kaka jatend pinygi manyien. Etam machielo kane nitiere kanyo kotayo pinyno higa achiel kata kane pok otieko higa e apisi mano tok yiero Nyasaye noome kendo koro nobedo ni en mosenindo. Nyaka kawuono ting' nomi jalup mare Mama Samia Suluhu Hassan mondo mi obedi kaka jatend piny Tanzania. Mano en jalup jatend piny machon mano ma Tanzania John Pombe Magufuli. Kawuono ochope yiero kendo nyinge ntiere debe. Mama Samia Suluhu Hassan chopo e debe kaka miyo madhi bedo kata kaponi oyiere obedo miyo mokwongo midhi yiere pinyno mar Tanzania mar mondo mi obed jatend pinyno to dhi bedo kaka historia. Kawuono jopiny Tanzania dhi e debe mano madhi ndiko historia. Mabende dhi bedo kanyo ni kweth mosebedo ka keto sirkal no tesre onge gi jachung' moro amora mochopo e debe.
Mano kairango jal mosebedo ka otelo ne duond burano mano ma Chadema Tundu Lissu nitiere od twech nyaka kawuono. Diponi mano e kaka piny Tanzania dibedo kasodo nyime. Picha moneno sani picha mane nitiere kane jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu Hassan nodonjo kacha koso en moro molokore kinde manok bang' kosedo telo. Telo mit to bende telo nyalo loko paro. Kaona nitiere kae kod jolony e weche mag tudruok mag pinje mopogore opogore pinje maoko. Wada bedo kae gi thuolo mar twak waranga neni to yiero ma Tanzania ka jopiny Kenya luwe. Mama Samia Suluhu Hassan jatend piny Tanzania nowacho ni ok odwa jo Kenya otero timbe maricho e pinyne. Gik mathoth nitiere ka manotimore ka yiero ni pok ochopo. Amiyo welo thuolo mondo miyo moso kiny makawuono ka wachako twak. Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwaro mokeo nyaka Chisango nitiere kae kod Kenneth Okwaro ma en jalonyo weche mag tudruok mag pinje maoko oyawre kendo machiegni. Erokamano kuom thuolo machopera mo gi TV Okinyi makawuono. Oyawre ahinya, erokamano kuom luongo e twak makawuono. Erokamano ahinya. Kama chielo bende nyakwara mo gi jwang'wa nitiere kae kod wendo machielo mami thuolo mar mondo miyo watwa godo Wycliffe Nyafwanga ma bende en jalony weche mag dongruok kod tudruok mag pinje maoko. Wycliffe Nyafwanga oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Cleophas kendo amoso nyakwara mo ga jok moro ma gintie. Erokamano. Kamwachake kar kae yiero matimore Tanzania tiende nang'o kuomi kakirange kaka japiny Kenya. Jo Tanzania dhi yiero ang'o? Kika piny kata ninga nikech ng'ato koro wadhi ng'e bang'e. Jo Tanzania dhi yiero ang'o ka gichopo e debe. Ben nitie jochung' mopogore opogore. Waneno gazet kae maro mapaga biriyo ballot kama nitiere kae. Ben jomoko aparo ni kaka Standard ondike ka ni en Samia versus Suluhu. Ema na ng'ata chiele ma pontiere kar ka gidhi gocho ne Samia gigocho ne Suluhu Hassan kod mama. Jamano oyo ni apaga aparo kod abiriyo. Tanzania yiero ang'o kochopo e yiero makawuono? Erokamano kendo Cleophas kendo chaka amoso nyakwara mo ga jok mane nitie Cleo. Politics kata siasa ma piny ka yiero ga kata onengo yiero gimiluongo na ideology ma iwacho ni value system. Ang'o ma jo Tanzania ng'iyo e yor siasa nikech Tanzania opogore gi Kenya ka. Kenya ka kata South Africa king'iyo pinje machalo South Africa yudo ka ANC osebedo chama manigi teko nyaka ne Mandela Mosindo Mandela ne gole jela Rhode Island ma bed president mowe. Koro no create gimiluongo na ideology kata no gero values mag chama manyaka sani osebedo ka gero chama. Kidhi Tanzania samora mora miwuoyo gi ji tiwinjo ka wacho ni mwalimu ujamaa no saketo value system mar Tanzania ma ng'at mora mora manie bwo mwalimu ineno ka ng'at mora mora manigi chuny Tanzania nikech mwalimu nokelo ji together. Ne nyakwara mo ga jo kata ng'ama ng'iyo sani ok ding'e ni Tanzania kabindi gichalo nade ok chiegno kalo 100 to ok difweny nikech mwalimu nokawo jo Tanzania moketo achiel moketo gimiluongo ni ujamaa yani one gin kaka jomkomora achiel inyalo luonge songo socialist state. To sama ji dhi e yiero sani idhi e yiero ka weche mang'eny osebedo Tanzania kaluwore gi yore siasa. Isano no kanya maler ni jatend siasa chama mar Chadema Tundu Lissu pod nie jela kaluwore gi yore kata accusation mane wacho no siasa mogo yok kel kwe kata kel peace in Tanzania. To kendo winjo kiwache kana wan Tanzania tiwinjo kiwacho ni ideology mar Tundu ok en ideology mar mwalimu. Koro gimidhi yier mana kaka siasa ma Kenya ka dhi bedo mbele ka en shadow mar mwalimu chalo nade. And then number 2 also Suluhu Samia nodonje telo kano kawo gima ne luongo ni no inherit kata no ochalo ng'ama nodonjo e shoes kata wuoche manodwagi Magufuli nodonjo kano inspire ji manoketo ji ni wan kaka jo Tanzania low cost of living wadwa ni wabede achiel ok wadwa weche mag ketho pesa kendo no wuoke ne gima kisoko ni populist no timo timbe moko mane neno e media kata neno jopiny ka ng'ama nigi chuny jopiny. Koro shadow mar Magufuli to gi shadow mar Mwalimu Nyerere di bedo president samiko kura sani kendo di tamani ng'ama di bedo president. Erokamano ahinya Kenneth Okwaro
ierango sani jo Tanzania dhi debe ka ng'oma gimanyo kar kae waloso kaka jo Kenya kaka giserangi bende gi weche mamoko. Ing'eyo ni Tanzania osebedo gi siasa mar king'iyo maber to chalo piny ma siasa igoye e chama achiel. Kata nitiere 16 moko mawinjo wacho to king'iyo maber to chama manochako mane gichako go ndalo mane gino independence Chama cha Mapinduzi osebed ka ema tayo pinyno higni karibu nus century, higni 50. Koro gima ji dwa yiero pinyno an kanene maber to ging'iyo ni jogi osetayo pinyni higa mang'eny gi be gisetimo gik ma japiny dwaro. Koro nitiere jogo mang'iyo promises ma chama ni osebed ka miyo gi wacho ni wabiro keto infrastructure stima gigo to ging'iyo ka bende Suluhu osetemo timo kata king'iyo president moko kaka Magufuli ma bang'ego. Koro nitiere movement ma Tanzania sani mang'iyo ka be chama no konyo pinyno. Koro mano is an issue. Mano nitiere gima nitiere jok ma dhi goyo kura ka ging'iyo ka party no be pod en party monego bende gidhi go mbele. Gimar ariyo en ni higa ma 2014 kanyo Tanzania notemo ndiko constitution manyien. To constitution no setamo gi promulgate kata iluongo nango implement nikech siasa. Koro nitiere jok mosebet ka wacho ni constitution no onego bed implemented. So jok ma dhi yiero be dhi yiero kaparo ni ng'ano manyalo konyo mondo constitution obed implemented nikech gineno ni mano e kaka Tanzania biro dhi mbele. Nitiere jogo be maneno ni sirikal masani e piny Tanzania ofinyo ji ahinya, odiyo ji ma jogo madwaro loso, dwaro wuoyo gik ma opogore gigo ma sirikal wacho. Wasewinjo mang'eny jogo ma osemaki, jogo manie jela, jogo ma olal. Koro nitie jok ma be dhie kura kawuono madwaro ni giyier ng'ano ma respect ratiro meg ji, ng'ano mabro yawo demokrasi nikech gineno ni kaka pinyno dhi demokrasi timore ka gima rumo. Keche e Afrika kai Tanzania osebedo piny ma yiero president to kendo gichenjo giyiero ma ineno ga ni Tanzania nitie demokrasi ahinya. Lakini kaka wasenene higni 10 mokalo en graph madhi piny. Kechi ineno ka media ofungnegi, ineno ka opposition winjo ka party moro bedo band, nitiere jok manonego beni chungi Mama Suluhu to kochung kode. Jo civil society be neno jo amoko piny temo kalo kadhi kono nyocho oneno gi wang'gi. Koro jogo madhigo kura mago gik madongo dongo mantiere e pachgi. To loka kocha Suluhu be osabet ka wacho ni gin gidwaro stability, tenene gidwa tero piny ni mbele, gidwaro ni giter piny ni e middle income economy ma oneno ni kage dhi mbele to biro bet maber. Koro nitiere jok maneno ni kage yiero Suluhu to be giyiero stability, to jok machielo gi nyalo kelo tulo ma biro tamo stability no biro tamo Tanzania mondo dhi middle income economy. Eroko mana inyo kwaro Nyafwanga e weche mag tudruok mag ohala kitemo rango kaka piny Kenya osebedo kacha ka tudore kod piny no mano ma Tanzania. Ok en ywaruok minya wacho no chako kaka Samia Suluhu Hassan kore jatend piny mano ma Tanzania weche mag tamo mwandu moko mowuok Kenya donjo Tanzania none kata kinde ma Magufuli ne ntiere kane pod ongima. To ka Samia bende odonjo weche ma kamagi pona no bende kodhi nyime. Sani ko ni tije ma jo Kenya kata jok mowuok e pinje ma ok nyalo timo e piny Tanzania, tije ma jo Tanzania bende nyalo timo e pinygi. Manyiso ni jok mantie pinje ma ok kata kirwako gi. Tudruok mag pinje ka koro kela e community wan gi EAC kod macha mar SADC ma bende piny Tanzania bende subscribe to ideologies magi mag weche mag tudruok kod mago mag ohala. Keto gi kama chalani nikech ka wan gi jok ma tero mwandu e piny no ma Tanzania ka wuok Kenya, wuok Rwanda, wuok Burundi, gi pinje mamoko bende mantiere alwora mar East Africa community kae. To gichalo ka gima giloso e wacho ni coalition of the willing.
coalition of the willing mana jok madwaro jok moyie mondo mi odonj kar kae kendo kama chanare kirango kit osiep mosebedo e kind piny Kenya kod Tanzania. Romana kendo ne wana ka workshop moro mano bedo organize gi gima kiseguluongo ne bilateral meeting moro organization moro maduong' moriwo Africa kama ngima. To consultant moro professor moro chungo to wacho ni Kenya is an anchor state. Anchor state means ni Kenya region ka Kenya chalo gima ene pila kata inga momoko pinjege together. Ne wakao the next 30 minutes ko giu koro jiu ke weche mag development kata kue region ka chalo gima koro wane class what define anchor state nito anchor state itena ngota ngomu wacho kamano Kenya betugo mo peace builder moro biro mo kelo kue kuomji wasabedo gi yuarwo gi piny mar Tanzania nikech Tanzania ujamaa by ideology en gima kisuluongo is a protection state oneno ni mondo gimora mora ma en go kanyo omi opportunity ne joge mokuongo kapok jog moko donje East Africa Community ideology mara manene gokete ene ya kwa bedo mang'eny kata together is strength ka jo Kenya gi jo Uganda Tanzania gi member state makao nyalo bedo together nyalo kelo gimiluongo ni teko e yore wa mag ohala e yore wa mag siasa to ge yore wa kata mag uchumi. Now shida ma Tanzania osebedo go en ni Tanzania neno ni Kenya believe ni Kenya is superpower region ka koro Kenya komina fast nyalo dominate their market mane paro mana kacha gimong di kamana mokwongo en weche mag ujamaa mano number 1 number 2 Kenyans gin jok ma aggressive by nature komige na fast to gide adhi magi us kata na ginene magi dige us gin kata kimige na fast to kata na Tanzania no gide magi tim biashara mara mora to mano gimane mag fulo ok dwar to mano gima sisi moko dwar gi believe chuny gi achiel ni opportunity mora mora monego yore ne Tanzania ting'en gimiwinji wacho ni emano ochando kisomo AU from Africa Organization of Africa kano chakore kano sayud independence kubiro nyaka samane Magufuli nitie the reason momiyo wasabedo gi gwandruok ok en Uganda poko bedo gi shida area ka poko bedo gi shida maduong' gi Somalia kata before 1991 kana Siad Barre serikali no bedo mana gi shida matin frontier region poko bedo gi shida gi piny machalo Rwanda poko bedo shida en Tanzania nikech Tanzania ujamaa in a simple term in a protectionist ideology marwa shida man gi protectionist ideology en ne ya class dig bulu ni real politics mangiso ni gimitemo ne wadu emebo timoni koro anyali okay dagen jo Kenya okay akelo mondo ndalo moko winjo wach matong ni neno gima ne Magufuli timo gi I think day old chicks kano kao mo wang publicly kani wacho ni je Tanzania wacho ni tong ma Kenya ne uso Kenya mondo ni Kenya keto market ma Tanzania. On the other hand ang'eyo ji mang'eny kleo madi Tanzania to kao fabric ma Tanzania to uso Kenya. In fact from western border kiango thoth gi either Kenya or Tanzania nikech quality mar fabrics gi ber kore momio ko dhi mbele bedo sulu etelo okay kwa yako ngapimi kedi ya border udi ni Tanzania gigadi de kao garika ide go Tanzania kichope border tingeni kata mabede mena East Africa Community peji ni tede kanye idiringa idi bedo kide mara monade ok penji Uganda Ethiopia kana ade Ethiopia wasabedo ga achiel ok penji makamano kumi peje en Tanzania to kendo kapoke de to kare geni intelligence mari kopore ne de timoro keke penje timore ko ne Stepane kamati ne momiyo jo Kenya kudhi Tanzania gi ndege kata in manigi pesa asati ugi NGO moko gwendi to kolo lich mokalo ok dhi gi ndege dhi ti wacho na dele mongade le musiep na kleo ni Dodoma ti bako kanyo dagi family ni koro this trust nitie to this trust ni bedo cost gi miluongo ni an anchor state to number 2 ujamaa one kaka jo Tanzania mamaru aun Kenya mamaru to mane momiyo unity mar East Africa Community ka bedo matek get Tanzania ok marigad anka member state makani ingen Tanzania uge Kenya nitie Somalia nitie Uganda nitie Ethiopia nitie Yemen nitie no Djibouti nitie 18 member state to paradi Tanzania there is not a member of the Intergovernmental Authority on Development kile nango protection is ideology marujama koro keto bedo together achiel ne dogro kaka region ero kama nanya kendo wach tong no mi aparo sigana moro kano kelo ka kata juma mwantie ni wacho ni
Kenya katero moko piny Tanzania sani sama loseni higa ka higa Kenya ntiere ko deficit mano mar tong mano eggs mantiere pacho kama romo bilion 5 koro sani kambi machielo chako partner gi kembe moko mawuok kaka South Africa mondo migi bridge deficit mar 5 billion eggs beni ini ayudo tong ni tong en mana gimoro mayudore ni gi tong e gwenge kacha kari ntiere deficit mar tong maromo bilion 5 ng'eny bilion 5 ng'eny alafu in economics kibedo kigo kwan mar tong ting'eni ing'iyo demand gi consumption tong ok en gimitiyo go e chamo kende tong itiyo go product mang'eny alafu koro ing'eni miwinjo ka sirikal da wacho lakini kwand sirikal beseche moko kitimo ga kwand sirikal te kisungu luongo ni bedo conservative figure for planning purposes ok onyal bedo 5 billion exactly lakini wan gi miluongo ni deficit koro the penjo economists penjo bifile rem makamano haya penyo maduong' ahinya mantiere kanya kod mogo joma bia ne Kenneth Okwaro nitie weche mag ochumi ma bende ka waseloso kod nyafwanga kitemo range nitiere projects madongo ahinya manya bedo implemented ahinya ka wuok e dho wath mano mar Indian Ocean kata momako piny Kenya kod piny Tanzania tino ka nitiere Trans-African Highway monego beni tudo pinje awuok Mombasa nyaka Lagos ka nitiere kanya achiel kuomgi kaka Tanzania manyien mapondo na dhine to kiero mitimo kawuono ginyalo time yo machal nade mondo mi ginene adier gin part and parcel mar East Africa koso gineno ka gima they are more south than east mano kama gintiere well ing'e ni wach mar riwruok gi Tanzania riwruogwa ma East Africa ka osebet tabu ahinya nikech Suluhu nowacho ni en kobiro bet president to gimodwa temo maduong' en ni mondo olok mahusiano kaka Tanzania osebet ka relate gi pinje mantiere e East Africa ka nikech ni wacho ni Magufuli nedok ahinya Magufuli nok dwaro kata travel moro ma ji wuok ka mwagoyo ne kerwa kae kelele mang'eny en Tanzania jok mane dhi oko gin mana minister kama koro en nowacho ni odwaro improve relations nikech nitiere projects ma wasetemo timo kaka East Africa mane iwacho ni ne wa understand kaka regional infrastructure awach ni achiel en pipeline moro mane wawinjore ni nonego beni idwa losi kae mane ya Hoima na ya Uganda to nedhi nyaka Lamu manonego beni kalo mafuta kama to weche nolokore Uganda nolokore nwa modoko wacho ni koro pipeline no kalo Tanganyika nikech ne gidhi giwinjore kuno winjruok wa mane wachako koro ne ok donjnegi nikech gik moko machal gi gik mane nyafanga wacho ni kaka siasa gigore opogore gi kaka siasa wagore ka in fact opogore gi kaka igoyo siasa East Africa te nikech gin siasa gi nen siasa mar community nen siasa mar gima sirikal owacho mane gima ji luwo koro paro en parachiel makata seche moko ok en paro maber koro gino osechando community ma wantiere go East Africa makata seche moko kaka timo ohala tek timo ohala gi Tanganyika kata wawacho ni watimo kod ohala machiegni $1 trillion achiel to ohala no nyalo bet mang'eny maingo kanyo ka gigolo vikwazo magiketo ga seche moko mawinjo wasewacho go nikech ok gisebedo ka ging'iyo regional integration ka gima ber manyalo konyo economies wagi te gisebedo ka gin internally looking gin jok mang'iyo ni ewa ka yango madwa tim kiwan ere kaka dwa ger kembe wa ere kaka dwa konyere mopogore kaka jomoko miwinjo wacho coalition of the willing jok mane dwaro committee gino osechupo ka seche moko makata East African committee ni wacho ni ochiegni lwar ngech nitiere higa mokari aparo 2021 kanyo ma summit ne ok timre nikech president ma Tanzania ne ok bi ma Burundi ne ok bi koro sama jogi yiero ni bentire jok mane ng'iyo neno ka Samia kata ng'at mane dhi bedo president kai nyalo bedo ng'at ma improve relations East African region wach mar gero regional infrastructure no ok en gima yot SGR ni sama no chak gere no wach ni en infrastructure ma idhi gere East Africa wide neno jo Kenya man wadhi golo mar Mombasa to otero nyaka Busia kata Malaba then jo Uganda ne kawe kanyo
to tere nyaka Rwanda kata nyaka Burundi, jo Tanzania bende kawo margi. That connectivity kane ing'iye to koro chalo connectivity. To bang'e giwewa kode kendwa. Koro wambedi neno koduogo orem na Naivasha ka nikech koro ne ok make sense. Kata sani pod SGR ok make sense ka en infrastructure mitiyogo mana e Kenya ka. To kana en infrastructure ma connect gigo ma koro bidhaa ma wuok Mombasa kalo to inyalo go kode kona idhi kode Uganda mchaki duogo idhi Tanzania. It makes a lot more sense. Lakini kaka gisebedo ka gigo siasa, Tanzania ok osebedo mayot. Kata mana African Union, kata mana winjo gimomiyo gionge igade nango. Then kendo be relate kod gi tech nikech gin gi jogo gin gi jo Southern Africa. Kendo mara nyingi king'iyo gima beti no kaka ginenore jo SADC, jo riwruok mar pinje ma South ahinya mopogore gi kodwa. Kata ndalo moko mane winjo Amina odhi AU dwaro bedo AUC to nwa winjo kura nogone marach to gik moko ne chalo gima winjo wacho ni. Kata seche mane wadok mane Raila dhicha be shida go moko ne nyalo kelo back to siasa ma osebet kwa go East African community ka and a lot of them work Tanzania. Wacho ni dhok en gimoro mabedo ga kariwo Uganda. East koni wang'eny kata Kiswahili be jok moko wacho kata konyuole onyuole Tanzania. Kiswahili wacho kocha kaka jok monyuole Tanzania. Kenya kato koro nitie jok ma uting'e kendo kete mondo mi opon kato Kiswahili na thoko chopo Uganda. Giwacho ni maonego bed factor moro makonyo Uganda mondo mi odhi nyime yo makare. Wach mar SGR kata weche mag tudruok mana kake wache Nyafwanga to bendo winje kae ka ukwaro bende olere wacho ni ujamaa ochako mana kodwa mondi eko kuwuogi. Concept kata margi mar SGR magintiere godo pogore gi maro ma Kenya. Kata gin gi electric kata ka wacho ni en ng'wech magoli Dar es Salaam nyaka Dodoma kadika wi kata seche aboro. Odwoke tu seche adek kama entiere kar kacha. Wacho ni mano gima telo mano mar Magufuli ka koro donjo ka Samia e moro ma ginyalo kwano bende achiel kuom gigo magitimo kar kae. To kirange weche gi mag dongruok bende iwacho ni piny Tanzania ok en piny moro matin. E Afrika mangima kirango area en namba 13 kuom pinje madongo. To kipime kod state ma California e piny Amerika en nyadiriyo state ma California. Ok en piny moro matin, to en piny maduong' ahinya bende man gi population maduong' e East Africa kae kama wantiere. Deponi kwan ma kamae nyalo bedo ka miyo jotelo pressure ma samoro iero, iwacho ni iero jogi to thoth koso loe ma wan go maduong'. Nikech jogi kikwano 1,67,000 gi wiye mano kirango census mar gi mogik. Debeni mae mamiyo jotelo bende wacho ni wachaka kendwa eko ka wawuog oko wanyadhi manyo mag jok moko oko to kare kata jowa goni pok watieko godo. Sani Uganda dhi yiero to en yiero machako piny ka gidhi nyaka malo. Tanzania nigi luor e chunygi nikech Tanzania pok o admire Kenya kaluwore gi siasa ma Kenya. Siasa ma Kenya ngeni go kata siasa social ideology ma Kenya. Gineno kata aneno kata Martha Karua mane minister machon ne temo chiwo pache ne Tanzania suluhu is competing against her shadow. Yani that vibrance okay to we you can respond to not a person ti you can respond to ideology and institution. Koro kusa ka institution to me uluor. To koro ki ba watch ni one person I ba watch ki respect the institution which whether landmass mar Tanzania kata na population mar Tanzania kata na people who are in the mainland to gi kumachalo Dodoma mago koro are part and parcel of the ideology. Gima Tanzania okudwa Tanzania oluoro ideology ma Kenya ka. Nkech giluoro ni ideology ma Kenya kano giluoro democracy as in democracy manyalo ketho teko ma CCM nigo to giluore nango to mai gime wacho ni Julius Nyerere jatelo mokwongo emane viro giwacho ni mane momiyo Kenya no dhi post election violence democracy vibrance mineno mingata ngata nyalo wacho gimara mara kaka odwaro no ni mane mono miyo Kenya dhi into post election violence ni chama nyaka bed gi value to kama it's a political party to respect. Ingene CCM no kan kaka dange di hotel sani ni di hotel te yudo ngata te chago go mbaka ODM yani ngeno kadwa Ruto
ingeno oknitime kata nasarena Tanzania. Iwacho koro okluk Suluhu mwalimu alisema gimene winje ngise ko bedo kacha. Shadow mar mwalimu no okaba ngata man kanyo. Koro ki respond ki wuoyo gi ngato to kingini dwoko Suluhu iningi ka gimiyanyo nga enyo mwalimu. Mane momiyo nanyalo paro kana wane caucus moro mar chambwa moro ma Kenya kata wangiso gi niya generate gima kesungu luongo ni ideology maber ma ngato ngeyo ni sama an ka ujamaa en gima America luongo kesungu ni exceptionalism. Ingeni kedi America, this is America to king America doesn't have the best education. The people in America is not the best in the world. Lakini negisa kitu mentality mar exceptionalism. One military mas strong. Koro ideology na value system mar joka. You can be whatever you want. Gisu yalo kibo gimona mora bedo wara piny mar America. Mane modi oke Tanzania ka. Ni Tanzania ka one piny together, one unity which mag democracy waongo go nikech taya mar wan mwalimu Julius Kambarage Nyerere gimo wacho no gima no weyo ne moluwo. In fact, kitimo kedi political podium kaka no TV sa ni wuo Tanzania to okay reference based on theory mar class ni Socrates no wacho nango, Plato no wacho nango, Thucydides, Thomas Hobbes, philosophy wenye wana lazkaka gini gioge nebaka gene ni mwalimu anasema to gima mwalimu alisema no ere kaka bwewani gi evidence ni mwalimu no wacho te mwalimu no kelo kwe mwalimu no konyo dictatorship makanye mayo Uganda la mana mi negoji to mwalimu ni osamiyo Tanzania ka poko bedo something of civil unrest. Uganda nige shida e border mari gi Rwanda every day winyo ni Uganda can Lord's assistant army no go regenga mano ne kanye mano ne Uganda. Kenya ka woni gi tribalism northern frontier po nige shida. Somalia nige shida nyaka sameno no uwe ko ni Rwanda samuoch DRC Congo wange wachigi neighbors Yemen nige shida ka kidi a northern country nige shida. To Tanzania ne mapoko bedo gi milungu ni full blown conflict kata tribalism to gin gi tribal omia gi wacho nango mwalimu alisema koro kosa wachi gi TV kama da gin ni ka democracy nikech gibiro wacho niya to democracy mo madha karuwa gi jo activists makanya ka wacho gi dak okelo unity Kenya to wan ujamaa wa okelo unity Kenya udoro democracy kusudo unity ujamaa duoke nango wabed kaka Tanzania. But number 2, economists also predict that Tanzania maintain trajectory mare to Kenya yore mag mbadili mbele kaka mjokro mbele ni to Tanzania di kalo Kenya size of economy is not more than 10 years. Mano is economic prediction kata muchu advisor mar Ker Masani Dr. D no sandi komane policy paper mare ni elephant inyalo so maber nikech giwacho ni ya to kamaro marachi ni emobedo projected ni timango dikelo this benefit apenji kesuko moro wacho ni don't fix it if it's not broken. Kenya my example no is going down the drain kodo kata Tanzania ongiso to chake nywande mwalimu alisema to Suluhu dok by the president sani programmers boko ni if that code is working kikimake very go kikimule kodo that ideology dibedo Tanzania kendo going forward edine noka for example cost mara nini SGR mara electric from Dodoma to Dodoma pesa di compared to ours kato gigi so udon tuto Kenya mondo wagere interconnectivity railways ko wagero maro Kenya mibadhi ne ng'eny Uganda nyicho dwa ya pawaye weche mag oil pipeline nikech weche mag mibadhi koro okwanyal golo ideology ma Tanzania gimo nyalo timo eneni gi wakwage mondo giluor greet the right of the people mano kende erokamana inya wacho ni ekinde magi loso karkae en rango Tanzania manyien to dhi bedo gi paro machal nade Tanzania manyien bende biro dhi bedo gi paro mano mar yawo borders ge mag timo ohala bende wadhi neno kama gimoko bende magi bedo ka girango ka gidhi achiel kachiel jatend piny Senegal ne nitiere pacho kae mana dweni mana nyasi mar Mashujaa Day to ne nitie kata kod William Ruto ne igolo weche mag visa wuotho kata tudruok e pinje mag Afrika ma ugwe donjo Tanzania podwari mondo ibed gi passport mari ibed gi gimi nyiso ni iwuotho ka yo machal nade Tanzania manyien onego record jowete gi mantiere East Africa koso mapode mana mbaka mano migoya mar wacho ni waya uru boda magwa okwaro mar mondo mi ohala otimre free trade ni pode mana concept mantiere manotas abila manya fuanga somo cha ko wacho ni koso mana mupogore ing'eyo ni onge piny manyalo dongore
ka ng'iyore kende onge piny e piny ni duto mosedongo ni odongo kien kata Tanzania ben maduong' manade. Tanzania ok duong' moingo pinje moko ma okwano kaka America, ma okwano kaka Russia, ma okwano kaka China, India, mago pinje Brazil, mago pinje madongo dongo. To king'iyo gi gin pod gitimo ohala gi pinje mamoko nikech ging'eyo ni piny madongore en piny mawuok to dhi oko to timo gimiluongo ni gidraw capital, gidhi omo pesa manoko, giomo dola manoko to gikelo e gima dongo piny. Koro ng'at matemo wacho ni Tanzania duong', ni Tanzania nigi population maduong', Tanzania nigi minerals, kata Tanzania nigi ang'o, nitiere limit mar kaka inyalo gerori gi gigo ma ingo kendi iwuon. Emomiyo wach mar opening borders kata timo free trade no en gima important. Well, tie jok ma ok ohero wach luongo ni free trade, jok madwaro fair trade. Gima Trump temo wacho kuma nitie cha ni gisebedo ka giyawo piny gine trade gi ji te to gine mage hinyre. Samoro ma gik machando jo Tanzania nikech gisega wacho mang'eny ni jo Kenya ringo matek. Seche moko giwacho ni wan mwakni. Seche moko be giwacho ni wan competitive ahinya. Ni ka giyawonwa ni to wabiro dhi kawo lope gi te. Ka giwenwa matiso wan mobiro bedo wege buildings madongo Dar es Salaam kata Dodoma kata Arusha nikech gineno kaka wan aggressive. Koro nitiere gima seche moko chando gi kigin ka gineno kaka especially Kenya gineno ni jo Kenya nyalo koyawnegi to biro donjo kacha to biro overtake kata gibiro kawo opportunities mag jogi. To I don't think okapar ni mano ideology monego sirikand gi odhi go mbele. Koro kata wawacho ni Tanzania manyien to anto kaka nene election midhi tim ni en election ma miyo Samia opportunity mar dhi mbele gi gigo mane osechako timo. Ing'eni nitie jok madhi elections wacho ni wadwaro change, adwaro timo gik manyien gin 1 2 3 4 donge. To election mantie sani ni en iwinjo ka giwacho ni wadwaro stability, wadwaro continuity. Tiene wadwaro timo gigo mosebet ka watimo, wadwaro endelea gigo mosebet ka timre. Koro okapar ni en election madhi yawo odiochieng' manyien ne Tanzania ni nitiere gima dhi pogore. Aparo ni odhi mana medo President Suluhu Hassan power mar timo kako dwaro. To kako dwaro ni okwaro ka osebedo gi ratiro ngene koro dalogo oge mogu chumi ahinya kwa rango weche mago alagi mana ka mikete kar kae teko ni tiyo kode yo machal nade nikech ka osewacho ni teko ni tiyo godo mara mako kendo diyo jok ma wacho weche mopogore gi thum ma sirkal wero kokimiel thum ma sirkal wero kokija kwaya ko wacho ni kokiol koras ma sirkal ma Tanzania wero baie wano kanyo pichni mabende luorore kar kanyo ahinya duond bura mano mar Chadema gisekale matek ahinya nitie machielo manowuok kata kabiro iko Raila Amolo Odinga no make boda ko wija kanyo Tundu Lissu nochiwo wach ne joge ni dhiuru wik Raila Amolo Odinga o mak ng'ane boda mar kochopo kacha jopiny Kenya manowuok kadhi kocha igeng'o gi nyaka airport uguru dogi moko imako oto sawa teko mathoth ni komie tokiro masani mathoth jo Tanzania wacho ni ero ochalo ng'ama nie debe no kende en one horse race kochopo kar kanyo kwaro human rights idhi bedi kirangeyo machal nade. Ing'eyo ni gima timore Tanzania an chalo na gik mane timore Kenya kae 1992 93 period mar 92 nyaka 97 towards 2003 mabe aneno katimore Uganda sani ni ji osachiewo to be gima osekonya paro en internet ni gi simu matinde teknolojia manyasani gi moyawo pach ji nikech pinyno osebet ka dhi mbele gi ideology miwinjo Nyafango wacho mar ni kama kaka ne baba wa taifa kama kaka ne Nyerere wacho to sirikano okosebedo ni obviously no osebedo kokonyo jogi. Koro gima timore sani ni ji wang'e oyawre ala koro ji temo wacho gigo mopogore gigo ma sirikal wacho to mane gima chando sirikal to kaka gidhi mbele ni ok dhi pogore dhi mana medore. Ng'at magimako sani ni mantiere e jela sani mantiere court mo oridne ni Tundu Lissu ok gibi kete kanyendo
forever. Aparo ni ka election ni rumo tidi gole to ngano go gole kanyo to bro mana dhi mbele gi agitation mana kaka Raila ne timo cha ok dhi weyo kanyo gidhi mana medo yuago mondo yaw media gidhi mana medo yuago mondo yaw civil society gidhi mana medo go kuku man kaka ne mbele kai human rights issues mag human rights dhi mana bedo matek ne jogi mbele ka nikech gibiro temo dhi mbele gi finyo ji to kenyal finyo jok ma osechopo negi point magineno ni kidwaro nego watinegwa kidwaro soyo waye tisowa iye kidwaro nikech gidwaro gimopogore gi gino ma sirkal wacho kora neno ni weche human rights gidhi medore sama Suluo bet president nyaka chieng' moro giyud winjruok especially wach constitution no magi implement constitution manyien mayao demokrasia gino ne jomoko be manyalo participate jomoko be manyalo tiyo gi sirkal kuom tero piny mbele. Ero kama nainya nitiere weche mago mag ndhicho kata mag lal kod oganda abductions kod forced disappearances nyafwanga mag human rights ndio boke mane piny Kenya urne kod UN rapporteur jal musewiro kata loso kod sirkal mano mar piny Kenya piny Kenya kod piny Tanzania kirango weche mag abductions nyabero ni gine rada mar jo UN ahinya kae ikoni nitiere possible kata yot mar chiwo kata sanctions kata kum mopogore opogore piny Tanzania ochomo yiero kama gidhi timo yiero to kachal ka gima jatend piny masani pod dhi dok e pis mare ka weche mag ratiro mag oganda ok orange yo makare ineno ka gimo dhi chalo na nikech piny Kenya bende wacho ni possible sanctions by the UN ka diponi oboke mosebed kioro ka pok odwoki mano kalure kod ng'anyo mag Gen Z higa mokalo kod moko bende mane olale thuolo mana kaigani kanti morapar mariga achiel piny Tanzania yudore kama chalo kamae ponono nego range gi jong'ong mane kara jo piny Tanzania mamoko sani winji mantiere Sebania ka ochomo kama gidhigo kura mantiere na manga kama winji sani gigo ombulu wi ang'o human rights mantiere kanyo ka gino okay ng'eni wan jo Kenya osamiwa freedom kata thuolo kata mag yiero freedom of speech kana kod wago mbaka ka kwa onge e tumo ramora kata onge luor kendo waonge weche mag apprehension kata anxiety ngisi chien ka niya ni why fixed TV is not broken jo Tanzania wachango weche mino wacho gi ingeno no page manyaka la dwoki waningene mwa discuss nikech wasabedo gi freedom jo Tanzania wachango as Tanzania na sabil abudo matene with Maxesa neto in a very interesting country nikech pinje ma oko machalo United Nations be oken alpha and omega statement matemo explain niya ng'at mora mang'iyo piny mora nyaka ng'i piny no a value system mar ideology mare ma form the foundation of piny no wan koro wanene sani ni human rights better be score fine we koro watim ne nonu according to kaka wanene giminya time Tanzania en sanction nyise ni Tanzania ok bi tero weche gigeni mag mwandu e pinje maoko kata yore mag ohala kata koro di penjori niya mokwongo chon kane watimo ga kane Kenya ka oketo shida to nikech NGOs gi human rights gi international community ne ng'any Kenya ka kuri ngisi ni joka de cut the aid Tanzania gi onge Tanzania ke die Tanzania yore mag NGO nitiere akin luongo ni NGO center kana UN center ingeno ka ogeto keri kamora chia kid operators ne NGO somebody diuru kacha ndalo moko adeti mo monitor and evaluation yudo ki wuok office ni ma EU eto man ngane ne kacha ngane ko yudo ka yore gi kata ki ngado pesa mar be mo mipoki winjo ne ngato o threaten the government of Tanzania gi sanction onge gi mama ne dwa timo mama Magufuli no kotimo Magufuli no bedo public Magufuli do dagi kata na covid vaccine ka ko wacho ni ke chamu ndimu to ke ang'o wati timo tisito ichango kamano mani ji no neno ni Magufuli is foolish Magufuli en ng'ama fo fine ngina statistics mag jok motho Tanzania gi covid vis Kenya ko iwacho ni hapana ingene mzungu wacho ni hapana shida man Tanzania ni ji netho to gi record fine ji netho to record dano de 30 pandi the issue motemo wacho ni ya kidwaro condemn Tanzania
they condemn Tanzania based on their modalities of siasa, kata modalities of social cultural underpinning. Gidak na waka jopiny. Sama UN sani uwuok mo wacho ni Tanzania koro wangado koro timo weche magoala import mage chalonade to export mage chalonade e region ka to piny mane masane oketo mwandu kata matimo ohala gi Tanzania sami na wuok kodini molo piny moro amora. Omiyo sani ko kwatemo wacho ni nitiere gap Tanzania mwadwaro ni joma timo ohala jo Kenya obedi nyalo timo ohala gi jo Tanzania. With that challenge by Tanzania nego with the protectionist ideology Tanzania sani wacho ni in the next 10 years economy bro overtake economy ma. What regret which magi human right. Lakini mad call advice what you niche one of the people mano candidate mano di Tanzania. Tunawangiso gani kichaki walk border ka inyon Tanzania kata Uganda. Dike Tanzania kata Uganda ideology mari opogore Kenya ka. Ibi ka bitibiro la kati penjeti ngoma no teriyo mo Tanzania. Onge international check muyi in candidate kata Cleophas kata Wycliffe ni monda there vote for human rights Rwanda. Onge check muyi ne ngato ni bani imagine yourself in the affairs of that kadibiro penjeti yudo thuolo kanye. Koro gima international community de timo mar koro rocho ratiro kata keto sanction Tanzania o gima na reyo Tanzania ngene ko kadibedo gi first woman president elected ma nyiche o chamo Tundu Magufuli nyonya do Tundu Magufuli sani koko de bedo koko sani koko de chune ni o yere modo koko bedo go authority ni sani ko ran ruat anyalo bud sani nyen pode bu Magufuli mara reyo en mama mara dek nyinge Samia Suluhu kule neno ni wewe tag mama mondo mama oketwa ideology moro ni mama wanaweza mine timonade mine nyalo mano ideology modhi Tanzania ke kawe te nywande gi gimiluongo ni ujamaa to dibede ber. Finally ndalamane wa fight for human right neni tiere movement mane Kenya ka mano mako community mara ini koro sani being a head of civil society organization moro ma voice for human rights Tanzania sani mayi work ni right bill abuse ingeni kipenyo ja Kenya mani street ka kata gara chironge obro wacho ni mage jo siasa and the aim of a political party en mono me yuda ngawa okay power koro the question is Tundu Lissu ngeni la bele name right magi bed abuse but the accusation mo megi chalonade e yore mak chik Tanzania koro mane penyo wadhi mbele. Ero kama nanyo Wycliffe Nyafwanga pona ntie kago Kenneth Okwaro bende nyakura mo joangen sario marokinyi makawuono waka wiyo masana duogo kun mathoth kapod warango yiero ma piny Tanzania ntiere pishi mamoko bende mang'enda ang'wa temo yudo achiel kaka yiero no bende biro ang'wa koni ka waduogo bang' wiyo makao sani kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na iongea. Murume unanipeleka na angea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngoena is kama nene, yani kitambo zama za kale.
Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, Nyakora Magajong Friday supuzo wake. Sapar kita kapaga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Na tokori winjo, kika winj kucha kuluongane mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimara mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo Nyakora Moge jwang'en moro mara ne pod ikete karka chenro en mara rupiny kaduong' ka gi dakika 15 kende to atieko twak okinyi ma kawuono an ka gi welo ariyo pod an ka kod Kenneth Okwaro jalony e weche mag tudruok pinje maoko kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga jalony e weche mag dongruok kod tudruok mag pinje maoko bende wantieko karka achiel ka warango chal mar yiero e pinyno mano mar Tanzania. Nyaka sani Nyakora Moge jwang' jopiny osewuok oko, oseyaw kuonde milute ombulu
mopogore opogore e piny Tanzania mangima. Okinyi ni makawuono kama yiero bende osemana chako kendo gidhi mana mbele. Ang'waluoni kena obokoni kaka wamedo mana sudo kawantiere chenro ni. Ndia mathoth mapotimore kar kanyo kuro mojwang' ntiere ote mabende adakao ote mokwongo kod ote mar ariyo kaeto bang'e aduogo e studio ka wadhi nyime kod twak. Kiane osebedo moikore ma motelne mana ng'ino nya yudo ote mar Frederick Osuru mano ote ma odonjo kache mbui maro mar Facebook wacho no yawre kleo mos na jolonye studio yiero ma Tanzania matimore ka opposition leader ntiere jelen ranyisi mar dictatorship piny na jolony e studio diponi Mama Suluhu chunore kuom jopiny odhi mbele kanyo wacho ni to bende bang' yiero kaponi olande ni oloyo yiero bende kwedhi bedo e piny Tanzania. Alfred Osuru watching live via Facebook live. Erokamano ahinya. Ote machielo mar Jojo Kinyi wacho ni ukweli onego jo Kenya osom yiero kaka pinje maoko timo yiero. Mane otimo gik mantiere kanyo. Wacho ni okwaro achak gi otimo gik mano mar Jojo Kinyi. Wacho ni ukweli jo Kenya onego som kaka yiero itimo pinje maoko. Kenya osom kaka itimo yiero Tanzania. Well, ni dhano ntiere gima pod nyalo ga somo manyalo neno minyalo improve go gima timo kodi, lakini aneno ka siasa magore ni yiero ken ga gimoro achiel. Ngini ng'eny ji ng'iyo ga yiero kaka chieng' megoe kura no, kaka koro jogo kura kawuono tarik 29. Lakini yiero election en gima ing'iyo gik matimore ka election pok otimore, chieng' election to gi bang'e. To king'iyo gigo te taneno ka joka emonego bed ni yawo buk mar ng'iyo kaka watimo elections koni sana nikech wan king'iyo to wamiyo jok madhi go kura ng'iyo ne gigo kura nikech ang'o tene civic education maber, wan gi media moyawore ma puonjo ji maber ma ni ng'ani nigi idea mane, ng'ani dwaro ang'o. Sa election be ji nigi ratiro gi maging'iyo ratiro gi kaka itimo election be tinde wan ne rang'iny mamalo ahinya kata kaka wago kura, kaka itimo election itself, kata bang' election no be king'iyo kaka watimo gikwa. Aparo ni pinje mang'eny Afrika ka osebedo kabiro timo benchmarking ng'iyo kaka watimo. Koro kia gima ne nyieno moneno ka wanyalo somo e Tanzania nyaka sani, lakini aneno ka ng'enyne to king'iyo kaka watimo mekwa gin be ginyalo yudo subu ka ging'iyo koni. Kamano bende nitie ote machielo wach kaya mondo mwa wapenji weche mag dictatorship. Ote mar Frederick Osuru mano be winj pachi okwaro kapok adhi nyafwango dwoko penjo ariyogo. Mama Suluhu chunore kuom jopiny koso to bende bang' yiero kadipo nolande ni yiero ne muyombo yiero makamano bende kwedhi bede Tanzania. Ing'eni ma demokrasia gitemo wacho ni gin e demokrasia. Demokrasia iwacho gi Kisungu ni en yiero ng'at ma ji oyiero mondo tine ji. To ka sama ji dhi e yiero to chalore ka gima en ng'at achiel kende madhi chung' kende, to onge ng'at ma nyalo chung' kode, onge ng'ama jomoko nyalo yiero maloye. Tiende ni king'ie matuto nyalo bet ni Mama Suluhu o impose ne ji mana kaka gima ng'ano temo wacho no. Nikech ka wawacho ni nitiere ji 17 mochung', to ji 17 ng'ato no otemo analysis mar gaset to wacho ni king'iyo gasede Tanzania dwe achiel mokalo front page onge ng'ata ji 16 mosebet front page mar about elections. En mana mama gaset tiende ni media te jok ma puonjo ji about election ni osebet mana Mama Suluhu. Mano gimitemo wacho ni sirikal ose tamo jomoko ng'eyo ni nitiere candidates moko mabege nyalo goyete gi kura. Koro an ayie gi gima ng'ano temo wacho ni king'iye matuto chal ka gima Suluhu chuno ji. Nitiere jok maparo ni ne nyalo temo, ne dwaro gocho ne Tundu Lissu ma sani ni e jela. Kendo sani awinjo ni kuro nokete e self confinement ma ok en kata e jela ma ineno jomoko.
nikech ne ging'eyo ni sama gichorore election ni koro ok onego wuo kabisa. Koro king'iye to aneno ka gima president chuno kiro ne jotanganyika gionge gi chance mar yiero gimoro mopogore gi gima Chama cha Mapinduzi gi gima Suluhu dwaro. To mogik ni kata ne udwa tamru kaka wan wasetimo akietu ka, wan wasedhi e ndara, wan wasewuoyo e mtandao. Mago gik moko inyal timo sani nikech civil society no onge, media gisenyono, jok mane nyalo wuok ok madhi e pinyno makonyo koro tiende ni king'iye maber to chunore ni chi. Nyafonga kama ntie kar kanyo ote mar Fredrick Osuru kachel kodaka machelo medo kanyo mar George Okinyi kanyo be kangi mede role ma media o play gini duto kinyalo range gi wangi kaka ng'at mantiere oko ahinya mano mar pino mar Tanzania. Iwacho ni ok en kata kanyo bende media thoth ok en kata ute fwambo kende, street polls ma Tanzania duto ing'ir boma kaka ma Tanzania kaka ma Dar es Salaam street polls gete CCM no nyeo mana Mama Samia te billboards duto mago tematic acha electric billboards mago mantie kata machalo TV mane streets kate gin mana Mama Samia Suluhu Hassan yiero mabiro matimore kawuono. YouTube ads kata kidonyo mane mbui ida search mana kacha Ramogi TV kapo na Ramogi TV Tanzania yudo kanyo ni ipenyi mana kanyo kaise ka okura bendi ikori mara gokura ne Mama Samia Suluhu Hassan ichiewe nendo mane gi mantiere wi chal ka gima sirkal ne ntiere gi media gi thuolo mathoth ahinya at their disposal mar mondo mi giti godo e yo makare, utiyo go to advantage orange yo machal nade yot mar tiyo kod media bende puonj mabiro ne ji kaka Tundu Lissu mapono chimo kanya sewe yene godonje telo girange yo machal nade ma chama cha demo ndo kama nakadok leo iwache ni nyaka YouTube kichobo to ni Samia Suluhu to CCM body ong'iewo electric advertisement sports te moko nyalo bedo political strategy moko be nyalo bedo yo moro ma ginyalo finyago the opposition. Adieri makende ni kwa ng'iye from a normal perspective to chalo ka gima mama cha no dio chap CCM no dio keto kisungu lungu na vaberi o dominate space mora minya tigo mondo gi timenade gi yudi opportunity peje monegi penji monega wapenjore nia de Chadema bi opportunity mar control do timo ko to ko timo ngat ma ja siasa moro ni tiere no tak philosopher no lungu ni Thucydides no wacha ne siasa ka a war no tema Greek no law lungu ni Peloponnesian war no wacha ne siasa wa wacha kisungu to loke the strong do what they can and the weak suffer what they must. Siasa and war real politics. Okni baba kicking your space Nairobi ka dogra ela walk one man uru pa king sunu uru pa ko bedo book na bedo book kiango bedo book kat we work and strategy sa ni mabe e udoka asabe the secretariat ka yere diuga mara boro to do mara beach juice ko bedo na isa book uru pa binyana uru pa ni bedo book chienku do bara ngona beach monde de e de kusake sama yiro de temore etimo gig magi are strategies koro what on work goal strategies oko vis-a-vis rocho ratiro mariji kata mag participation in politics. Usuru penyo ni ya ni to opposition ni jail to be siasa de rating or be yero de tempo maber to kana to sadu okay ni for the one opposition party sadi aparga uche made be dango opportunity kajo Tanzania are very hungry maigyo wanga enya mama ne kwadwar to gin go opportunity okwa wach ni Tundu Lissu mano tete jela ni no tim maber wacha ni ya there is a lesser devil than Suluhu king candidates budongi nitiere ngama nyalo gochone but democracy rach nge democracy mo mi Raila Odinga to ko be president do ge democracy ni usayombi die court mane democracy kura igoyo te kwano ta ibisi lando to lando mane democracy koro ko peje niya be democracy ber yes to be democracy ber kalore ka kosa tiyo no timo gra ma ile mono dinga tibi jo kaka ka ini ngamo democracy idi wacho gi ni to tibi do penye niya to kini kaka Cleophas kaka kene de be dira ila nyalo bedo ngama matunge tek mo wacho ni apana democracy tiyo go mondo nyanyasa adwo bedo president ukate de wiye koro democracy is a moving target and a moving target mangiso ni thothne tiyo ga kode mondo
nolose mondo miyo oket siasa obed fair, lakini titiyo kode mondo nyanyasa ji. Chik wach na kosa miel gi jakome yore mag yiero kaka 207 ting'isi ni dhi e court. Man is the democracy. Ting'e maler gimotimore. Koro democracy emominyeno ne must be seen. Nyaka neni democracy dhi mbele to must be felt. Koro emomiyo chik ni gimoro luongo ne the letter and the spirit. Gima chik ondiko to gi kaka chik ne paro. George wacho ka ang'e George Morrison mane osiepna wacho ka ne Kenya onego som yiero kaka timo Tanzania. Ok omini yiero. Omin the processes kaka ne kana to wacho before, during and after. In fact ne one is from moro no wacho ni de mie nafas kaka chamwa nikech ta ng'eno kadhi kaka ODM dosa yiero kata kijende mariek ma dosa tere university mabro propagate ideology mar chama kaka timoga. Uyiero ji to political scientists ikawo jogo titere somo, titero Russia, titero USA. Koro by the time Raila bedo maonge to wan gi think tank manyalo propagate ideology mar ODM. Ero kama nanyo wach mari mugi kotendo kod weche mag yiero ma Tanzania ka ng'eni kawuono itime iborit duoko kato bang'e wane ka tend Tanzania bedo kata gitelo mano manyien. Uwache ni wan gi demokrasi. Koro kak no uwacho gi Kenneth wane kaka koro watieki. Ni demokrasi ane ni yiero. The majority have their say. The majority have their say. To the majority have their way. Minority their say because the majority they bedo ni di bedo go opportunity to jo mat moyombi be wakwayo ni mondo ye kaya ni gitoto dhi kanye odhi e court. Koro mane demokrasi. Mane kakona. Ero kamano nyafuanga. Wacho kana ni puonj bende ni moro makaro. Ka jomoko nuwuok otero Amerika, no Kasmuel kacha notere so weche mag demokrasia mane kakati with Raila Odinga. Mano bende legacy moko bende ma ibro par godo Raila Odinga. Okwaro antie kuomi wach mari mugi ko tieko sana. Wan jo jumuiya mar East Africa. Wala monegi mana kwe kawuono ka gitimo yiero. No gi yiero maber despite circumstances magi gitimo yiero kawuono mono wang dhi ambo kwan kendo gi land INEC gi land ni ng'awo bet president wala mono gi mondo kik tulo wuogi Tanzania nikech kino wetewa gin our friends and wagombo manani mondo election makawuono ni wangorum maber. Koro ne jok mago kura in peace ne sirikal be nyaka ging'eyo ni jopiny nigi ratiro ma kako osetimore lakini gitema ne kaka ginyalo ng'iyo ratich ji okwan kura maber kendo kik gimed tulo kech kawuono gi kinye ka kwene sama gik moko kethorega wala monegi manane mondo gitim kura maber. Ero kamano Kenneth Okwaro kachiel kod ka Wycliffe Nyakwanga mago jolony weche mag tudruok mag pinje maoko kachiel kod ka weche mag dongruok mag pinje. Mane makelo giko mar chenro kinyi makawuono dakika osekalo 21 tok saa 2 mar okinyi. Mane kamwa kele e giko hayo maber ne jopiny Tanzania ka gine yiero margi mar manyo jatend pinygi machielo e tok yiero ma ibago odiochieng' makawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyakwar Mukiwa nyaka Chisango awe lwet Jailieta kokelo ni tero gi chiemo kato bang'e Joyce Odor kod Sharon Ong'aw biro bedo katai chal mar fwambo kod mano mar mbako romo kaka ono warango weche mag ng'ado yiende chik makamae kogole weche mag mau wabiro kae kotwak makamano chenro mar mbako romo kawuono chal mar fwambo Sharon Ong'aw twak mar mbako romo gi Joyce Odor orit masani. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiem.